paro ne od bura. Jod burago wacho ni Gachagua ne okomi thuolo mar duoko penjo ewi weche ma itudego. Bende gidwaro mondo jod bura wit oko parono kendo tero Gachagua e nyim komiti mochung'ne kelo thek e duond bura mar UDA kar thiche oko ewi ywaruok e kinde kod jatend piny William Ruto. The raging issues of impeachment debate is a dispute between elected members of UDA party and the deputy party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. All having been elected at the UDA ticket are subservient to the UDA constitution. Number 2, Article 39 of the UDA constitution has set an elaborate dispute resolution mechanism. That article was put by the drafter of the UDA constitution with a foresight that matters of the party members and dispute within the party members need not be conversed in public before internal dispute mechanism has been exhausted. The matter will be debated in his absence and decisions made without being afforded an opportunity to respond. Others were signing other duress that if they don't sign, not a single time, the projects that are in their constituencies will be done, including the new and the stalled ones. ODM, led by Raila Amolo Odinga, will never ever convince anybody that they were not brought into government for the single purpose of kicking out Rigathi Gachagua. E kinde matuak dhi nyime e od bura ewi dwaro mar golo e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua, paro machielo bende opedhe od bura mar Senate mar tuak ewi kido kod timbe jatend piny William Ruto. Senator Mama Kweni Dan Maanzo ochwalo parono ka owacho ni Ruto osedhi ataro mar dwaro mar katiba ka oriwo koda ka rem chiwo arita ne jo Kenya ma isando gi jotend arita kwe. Senator Maanzo bende wacho ni Ruto oserem ka opach jopiny e chenro mag sirikal koriwo mano mar okumba mar thieth, siro som mbalariany kod tudruok gi kambi mar Adani. Kaudhi mbele ni doho oweyo jakedo ne ratich oganda mabende osebedo kasoko wang sirikal Morara Kebaso gi omenda maching maromo shillings 50,000 kendo chiko ni ibiro ng'e ka en kod ketho tarik 4 dweni e kinde magibiro duoko penjo ewi ketho ma iketo kuomgi. Magitimore e kinde makweth mag rowere bende ne obedo akicha e alwora mar doho ma Milimani ka gikwedo meko mar Morara. George Bati miyowa kaka ne weche chalo. E doho ma Milimani, Nairobi. Jakedo ne ratich oganda Morara Kebaso mosebedo kadiro kwe wang jatend piny William Ruto ni ok osebedo kachopo singo mage ne omolo kod okinde mage kotelne kod Martha Karua mar ng'eyo gimomiyo bila nyong'wa ne leplep kowuok apisi mare ma Kahawa Wendani e kaunti ma Kiambu. Bang' bura twerore ka okinde mag Morara onyono piny ni meko mar Morara onge kod tiende. I don't know how it has been drafted, but if there was a name to be tarnished here, the person who is looking. Do ne oyie mar weyo Morara kod omenda ma chieng' maromo 50,000 motelo ne ng'eyo ka bende en kod ketho tich abich tarik 4 dwe mar 10 mar higani. The accused person is granted cash bail of Kenya shillings 50,000 with one contract person. Issued to be delivered on 4th of October this year at 2 p.m. Oko mar doho, kweth mar rowere no beda kicha ka gichiko itgi ne gima timore doho. Dwaro margi en mondo we Morara thuolo. Bang' wuok e doho, Morara ne oriwore kod kweth mag rowere go kendo molo kodgi nyaka e chuny boma ma Nairobi ka omedo sayo sirikal kuom meko mare kendo tiyo kod agoko kuom oganda jo Kenya. Kata obedo ni obila no ke chuny boma ma Nairobi mondo rowere kik roch chenro mag arita, Morara mano cherore e apini e chuny boma ma Nairobi ka otene kod kweth mag rowere oseyo sirikand Kenya Kwanza ka okoni en onge kod ketho kendo pod obiro medo chung' motegno e kedo ne ratich oganda jo Kenya. Magi timore kinde mane en gavana ma kaunti ma Kiambu Ferdinand Waititu bende nochwale doho kod ketho mar golo dhok manyalo seyo oganda kendo bang'e to noweye kod rambun mar 50,000 ka en bende ochike mondo doge doho tich abich tarik 4 mar dweni mar ng'eyo ka en kod ketho kata oyo. George Bati, Ramogi TV.
Piny owacho oyango ni oganda jo Kenya maromo milion 2.3 osendikore ne tiyo kod okumba manyien mar thieth ma itayo kod SHA, ka bende gichiwo singo margi ni onge omenda moramora manosechul e bwo chenro mar NHIF mabiro lala. Ma oyangi e nyasi mar chako ayanga chenro no manotele gi jatend migawo no mano Deborah Barasa. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en odiechieng' mokwongo manochaki ayanga tiyo gi kit okumba manyien mar thieth mar SHIF, ma en achiel kuom kidienje 3 manie bwo chenro mar SHA e kaunti ma Kakamega. Jatend migawo mar thieth Dr. Deborah Barasa notelo nyasi makamano. Wakenya, tukijisajili unaingia tu kwa health center ama dispensary na utatibiwa bure na utapewa madawa bure. Ugonjwa haupigi hodi. Hakuna mtu ako na pesa nyingi wakati wote mfukoni, na ugonjwa siku hizi unagharimu pesa nyingi. Na waomba nyote tujisajili kwa SHA kutumia mfumo wa *147# halafu ufate maagizo. Barasa omedo kwa oganda jo Kenya mondo mi omed ndikore kaka yorno ne giyudo thieth makare. Olero ni jogo mondikore biro yudo thieth mapoya manono ka jogo mosendikore mar chulo 2.5 mar osachgi biro yudo thieth osiptende mag level 4, 5 kod 6. Ukiwa na emergency yoyote, wewe unaenda tu kwa hospitali utatibiwa bure, na hiyo tunakuhakikishia. Ya tatu ni social health insurance. Tunasema once you register and contribute, yani ukijisajili na utoe malipo kidogo sana ya 2.75%, utaweza kutibiwa level 4, level 5, level 6. Jagoro mongere migawo Mary Mudhoni manoyore nyasi onogo ne kaunti ma Kisumu kama nojiwo amine mondo mi ondikre kaluwore ni SHIF biro konyo chulo omenda mag konyruok maromo Sh17,000 kamine madhie pala ibiro chulnegi Sh32,000 e bwo chendone. Mothers who are pregnant are very important because Linda Mama is going to cover for that. It is going to cover for antenatal care, is going to cover for time during delivery, and equally it will cover for postnatal care. Initially we used to pay 17,000 for cesarean, now it is going to be 32,000. The mothers will be allowed to visit the health facility to equally get advice and also postnatal care. Ojiwo oganda mondo mi osir nyamrerwa mabiro konyo e ndiko oganda katiyo kanyakla gi ruodhi mag gwenge. They are coordinating together with the national administration, the chiefs and the sub-chiefs. They will be able to mobilize people and also be able to explain to them what are the benefits that each one of us is bound to have. Osingo ne oganda jo Kenya ni onge omenda mora mabiro lal e bwo chenro manyien ni kabinde omedo ni omenda manose chule bwo kitoko machon mar NHIF ibiro chwali e bwo chenro manyien mar SHIF. No money is going to be lost. If you had overpaid in NHIF, that money is going to be rolled out into Social Health Authority. So nobody is going to lose their money simply because they had overpaid. Maybe they had paid for a whole year and they can see that we are coming to the end of the year. Lydia Okeyo, Ramogi TV. E odiechieng' mokwongo mar piny owacho sidho ayanga chenro manyien mar thieth midendo ni SHA, jotuo e ute thieth e pacho kae ne okale midhiero kaluwore gi loro mar okumba mar thieth mar NHIF. Moko kuom jotuo mane onego bed ni imiyo thuolo mar wuok e osuptende ne okwamo ni mar onge kaka ne ginyalo chudo, kama moko mabende ne onego bed ni yudo thieth e yor okumba mar NHIF bende ne ok oyudo thieth. To ka jafwambo marwa Georgia okolero, thoth jotuo koro ywak ni chenro manyien no koro kelo midhiero mapek moloyo NHIF. Thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ei Kisumu. Kae ne wayudo ka oganda makwar mag jotuo dhogi omoko bang' piny owacho loro ayanga chenro mar chudo e yor okumba mar thieth midendo ni NHIF. Koro kacho hospital ka to jo hospital ng'isa ni NHIF ok ti ni mondo adhi ang'adi receipt, to mano gima ne ok aikora ne kichang'i ni NHIF cover gimoro amora. Koro abedo gi tich matek nikech pesa be naonge go, nyathi bende tuo. Ayudo discharge nyoro chieng' wuok tich. Kanya biro ka by saa 5 kama, nyo nyisa ni system ok ti.
marito kendo chaka mondo kawuono early as possible ochako kwera ni system ok ti masepangra ka koro didek koro kwang'eyo ni to which kind of government ma wan go. An gi bill mar 154,452 koro kana biro mondo jogo timna clearance to gimara dogodo mobuoga en ni NHIF system pod ok ti. Koro kapenjogi ni nyaka karang'o ginyisa ni kata gin ok ging'eyo. En gino magikoni ne opoyogi ka jogo ma bende ne onego bed ni wuok e ute thieth ne bende ok nyal wuok ni mar ne ok ginyal chudo e yor okumbano. Ywak gi maduong' en ni piny owacho chal ni ne osidho chenro manyien mar SHA maonge ikruok makare, gino magikoni ne onego ketie tim mana bang' yango ni chenro duto oseiki malong'o. Onge kaka gitimre kodwa to wan waywa kendo wang'iyo wang' gitir kama kaka gitimre kodwa onge. Koro wana wakwayo sirikal ni ka gidwa konyo jopiny to kanyo gikelo muradi manyien to gino nonego bed ni opik automatically matiende ni olokre dichiel mana kaka ka ng'ato tiyo gi generator ten gi stima. Ka stima olal to generator kawo dichiel. Ok ni kendo kore ka ni kia ni network ok kwany. Wan gi jotuo osiptal osemi discharge. Idwa bedo nyaka karang'o? Wakwayo sirikal mondo ginyiswa nikech kata ka iloso ndara matiyo pile nyaka divert ne joma tiyo gi ndara machielo ma gitiyogo for the time being makitieko loso ndara cha to giduogo e ndarano. Koro sani bill medore odiechieng' kodiechieng'. Bedo ni ok inindo otanda, bedo ni ok ichamo chiembgi, bill medore. Moko kuom jotuo ne oyango ni gisedonjo e chenro manyien-no, to kata kamano ne gikia kaka ginyalo chudo mondo mi chenro mag thieth odhi nyime. Kana adwa ne koro adonjo e SHA no mondo mi koro a-register gi SHA, koro NHIF nong'iso ni en gima orumo, en gima koro osedhi. To kaka ichudo no bedo kong'isi kata ni ing'isi mana ni star 147 # to kisediyo tidwoki ni you are welcome, isejoin SHA no. Koro kidwa ni access mondo mi koro ichul mondo ibed koro member mondo mi gigi go chak processing ni SHA no chak chung ni e thieth to koro ing'isi ni iriti nyaka chieng' sirikal landi kaka ichudo. Ywak ma kamano ne bende onyiedhore e kaunti ma Mombasa, kuma jopiny koni piny owacho ne odwaro iknigi chenro manyien-no kapok gichiwo ler ne jopiny ewi kaka otiyo. SHA ni ok wang'eye nikech pok onyiswago, nikech ka an member mar NHIF to nang'eyo ni kopo ji lokore ji dhi koni to gikawo mana data from the NHIF. To koro sani ma ji chako register ni dana kiae pok opimnwago be wakia kaka otiyo. Na mimi mwanangu wafanywa dialysis kwa wiki mara 3. Sasa hiyo pesa yote nitaitoa wapi mimi? Naomba nilipe 31,000 kwa wiki, hata mwajiriwa mwenyewe hawezi. Sasa tuomba serikali tuangalie sisi wenyewe wagonjwa sugu kama ya kansa na dialysis. Dialysis muhimu sana. Ukikosa dialysis siku 2, siku 3 ujue waweza kwenda hata ICU. Luoro margi en ni jotuo mathoth kidek hinyore to chutho bang' ute thieth moko, koni jotuo duto nyaka to koro chulnegi pesa ma aching' ni mar chenrono pok ochako tich e yo makare. Mimi yewe hii message hapa nimeweka mara kadhaa, ananiandikia sore, not ananiandikia sore. Sielewi, sasa watu wengi pia hawaelewi kitu namnaenda. Sasa naomba hiyo kitu abaki vile vile kwa NHIF. Hii NHIF umetumika muda yingi, mwaka yote Kenya ubate huru mpaka leo tunatumia NHIF. Sasa tunaomba hii kitu abaki vile imekuwa. George Aoko, Ramogi TV. Nyakwaramoge Jwang' gi report mar George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa mochopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. Wayasoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa e Facebook kacha kama wantiere achiel kachiel. Frederick Osuru wacho ni Ramogi TV oyawre Joyce kama uchope ni Rigathi Gachagua to nyaka dhia dala. Sani oonge kaka ginyalo tiyo gi Ruto okinyi, wacho ka en okinyi maber ne jo utende pacho. Alfred Osuru and Dandora. Regan Ramoton bende wacho ni watching live from Nairobi. Jaote Millicent kawuok Muer Upanda Siaya County an kodie chenro. Gideon Daya wacho ni Gachagua odhi dala nikech wiye osewil ni en jatend jo Kenya modok bedo jatend jo Mlima. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni oyawre Joyce weche manyien choponwa makare umoja enako. Ka Vincent Onyango bende wacho ni Ramogi Maivin Konyango Janyabola Nyakwara Jasirimo
en live from Kikuyu. Wacho ni SHA to arwako but onge transparency then apingo golo Gachagua. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokale Facebook kacha kamontiere achiel kachiel okinyi makawuono. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawingu. Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange ushinde na View sasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo, shule. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 US, and 5 days in Cape Town from $1,617 US per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. End month imefika na najua unapanga kufanya shopping. Acha nikuibie siri sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Mpenzi package na inatoka Quickmart. 500 ml na Rumoru milk 104 down to 88 shillings. Quick Choice sugar 2 kgs 259 down to 239. Golden Fry cooking oil 3 liters 1050 down to 799. Soko maize meal flour 2 kgs mbili 268 down to 238. Ajab home baking flour 2 kgs 172 down to 159. Salt 1 kg 42 down to 39. Sunrise basmati rice 2 kgs 767 down to 636. Baraka chai 500 grams 245 down to 175. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2,416 shillings, meaning utasave 541 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki imenisort. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo.
dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Kwa Mugia Jongo sekalo kanyo dakika 40 tok saa 12 mar okinyi makoro nyiso ni wadonjo achiel kachiel e nonro mar gazet okinyi makawuono. Antiere kae kod Hansel Oyango mar mondo mi walidh ni gazet wami gigo manitiere gazet. Mana kaka seng'isi gazet okinyi makawuono mano Daily Nation ka achiel kod The Standard omenyo mana weche makoro sani biro bedo katimore od bura mamalo mano twak kotudore kod thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Oyaore Hansel ichiu nade okinyi makawuono. Oyaore inya Joyce. Inade ibe in patriot. Antie makare anto danga wachni an patriot don Kenya to maro wacho ni nyaka ibeda patriotic citizen mano mar piny Kenya. Kata kamano weche to sani timore mathoth ahinya gwengego mag Mount Kenya makoro akia ni lwasi chalo nade ahinya to gisani makoro twak. Osepedhi e od bura mano mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Tanlo kamago dute weche mag gazet omenyo kinyi makawuono. Adwa wachak kod gazet mano ma Daily Nation Hansel. Mar mondo mi wang'e ane ni Daily Nation ondike nango. Malo kanyo nitiere weche mag somo ndike kayo ni shoka for 46,000 intern teachers as TSC 6 applicants for their job. Haya jopuonj koro biro bedo katimore nango. Gisebedo ka giluongo ni moguls. Moguls biro bedo katimore nango ka koro Oland ni tijgi dwa kawo gi jomoko. Kaito Hansel bende nitiere wach moro momako waga. Akeka in bende nitiere kod gowi mar Hustler Fund. Ka intiere kod gowi mar Hustler Fund, ng'eni ni ibiro bed ka ing'iyo M-Pesa balance mari kata airtime balance mari. Ka intiere kod pesa kacha, ibo bed king'ado. Serikal dwaro mar mondo mi jogo mapoko chulo Hustler Fund to nokawo gine kaka ginyalo recover pesa makamono. Obo bedo kwa lidho mano bende e it gazet mar 24. Kata kamano thuon wach mang'eni odiochieng' makawuono ji biro bedo ka ringo nyiewo gazet mar mondo mi ong'iyane en Gachagua's impeachment. Daily Nation ndike kae ni beginning of the end. Hansel. Kato waseneno ka jogo manye dendore bunge kacha ni patriots nyose chako officially kata formally wuoth ma waneno ka bro onego beni tero jalup jatend piny ma Kenya ka dala. Nyoneno ka jobunge 291 mago nyo yuoro manyo keto sei nyo keto kokgi mondo motion aina no chaki manyoneno kata speaker ma bunge be nyoneno ka nyose yeni gik manyo ochwale nyime go meet threshold madwarore mondo othiche. Kaluo wakocha waneno wabunge mang'eny. Wan gi Suna East Junet Mohamed, wan gi Peter Masara, Masuna West, Joyce Osogo Gini nika, Janyakach nika, Suba North, Kisumu mzema, constituency mani Kisumu te nika, Uriri nika, Nyatike, gin ka jitenya ka jo Kibra,
jalango maja Kibra maja Lang'ata be nyochuoko ke kanyo ero makoro twagni onego beni chako ayanga monego beni kaka Daily Nation okete ka ni beginning of the end matini chakruok magiko makoro wan warito mana neno ni koro dhi bedo nang'o. Of course osekelo liet mopogore opogore gwenge mopogore opogore gwenge mag Masawa kucho ne waneno ka section mane kaka utfwama opogore opogore Kenya kanyo keto ni a section nyok giwacho ni Masawa mangima makoro kwanya wacho ni Masawa mangima ni against kwedo kwanya wacho ni gi yiego pok ginyiso wa parts gi malonga ahinya nikech nitie mana a small section manyo ogole TV manyo wacho nang'o ni gin gikwedo weche aina go. Nitiere kata MPs moko mawuok e gwenge mag Masawa mabe nyo okwedo weche kata ka kunya gikwedo nye gichung' tenge. Achiel kuom gi en Ndindi Nyoro mwaseng'e ni osegabedo vocal opponent ma Gachagua for a long time makoro nyochopo makoro ikwane ji en nyoketore tenge gi joma moko. Nitie kata one of the MPs ma Nyeri miwacho ni en kende ma from Nyeri town Nyeri constituency manye okoketo koke kanyo ero mondo othich jalup jatend piny oko. Jalup jatend piny to ageni ose kwede e weche malure gi gross violation ma constitution maten odhi ataro gi constitution ma Kenya ka weche mag dhoudi osemiene ka mako samoro chunga to wacho nang'o ni Kenya en ma shareholders koro kio kok ni gocho ne sirikani ok onego be ni yuto gik makamago. Wacho ni gwenge mag Masawa ndalo moko no chung ko wacho ni gwenge mag Masawa onego be ni ema yudo yuto maduong' ahinya nikech gine ma gigolo gi contribute revenue maduong' ahinya Kenya ka gi weche mamoko ko wacho ni nang'o ni jomoko ma ok osebedo ka contribute ok nongocho ne sirikani ok onego bed ni yudo sir maduong' ok onego bed ni bedo gi geno kolure gi sirikani. Iseye ka be nitiere weche moko mag mibadhi be nyalo miene. Nitie pesni moko million mang'eny mano sign to ok no disclose ni pesni go dhi kanye. Nitiere weche ka be mawachore ni mwandu ne be chakro donje telo higni 2 kende ose amas mwandu madhi mana maromo mana bilion 5 gi nukta mabore wiye. To Hansel anno ka gazedni mano mar Daily Nation odiochieng' makawuono wanyalo wacho ni omenya ahinya wach mar thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Adona dhi it gazet mar 2 mano mar gazedni mar Daily Nation wanyalo mana dhi it gazet mar 2 kanyo mana kaka isewacho moko kuom ketho mago manyaka sani koro itudo godo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua gino momiyo idwa thiche oko ya PC. Kendo dhi it gazet mar 3 ok mar 2 it gazet mar 3 kanyo ema neno ka koro oket gigo makoro rito jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyaka sani wang'eyo ni chieng' tich abich mano ma en tarik 4 mano ma jumani e odiochieng' ma speaker mano mar od bura mamalo Moses Wetangula oyango kanyo ni brobed ka ikawo pach jopiny ka bende jopiny siro thicho oko ya PC mano Rigathi Gachagua kose oyo. Wang'eni Rigathi Gachagua en a national symbol mane momiyo nyaka sani koro bi kawo pach jopiny kotudore kod chenro mar thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To parni public participation makamae onego bedni timo e counties duto 47. Tok mano wantiere kod special motion ma ibo bed ka itwage chieng' tich 2 gokinyi. Bang'e to chieng' tich 2 nogo ibo mi Gachagua thuolo mar mondo mi en bende oler korka kore kata o defend himself e kinde mo bedo ka ochopo e nyim od bura kacha mano chieng' tich 2 tarik 8 kochakore sa 11 ma midhiambo nyaka sa 1 mano mar otieno. Apano kete sema kamae kalore ni sama kama nyalo yudo ka jomoko sewuok e tich koro ji ni dala kacha mar mondo mi ji owinjane bende kaka Rigathi Gachagua loso kotudore kod gigo ma itude godo. Bang' mano ibo bed ka iwacho ni katwak makamane siro kod jod bura 233 to koro mano speaker Moses Wetangula bedo gi ndalo 2 mar nyiso speaker mano mar od bura mano mar Senate gino ma od bura okalo mar thicho oko Gachagua kata oye ka koro Senate bende koro bro kawo kanga mar neno kibo bed kithicho Gachagua kata oyo kachiel kod mamoko mantiere kanyo Hansel. Senate to kose kwanye to gimbe nyaka koro ginon notice momi ginon mowuok from National Speaker ma National Assembly ka ito Senate
nigi option mar appointing committee moting'o ji 11 mane wapo medo yango kaka ndalo dhi ni committee no onego bed ni ting'o ng'a gi ng'awa ji moa riwruok mage mopogore opogore. Committee ni nigi ndalo 10 mar present report ka gisetimo nonro gi ma giseng'iyo ni case ni hold koso ko hold. Kalure gi report ma committee ni kapo ni Gachagua yud ni onge gi ketho moro amora, committee ni wacho ka nang'o ni iwacho ni proceedings go bro chung makoro ginyalo wacho nang'o ni onge basis ma impeaching Gachagua. Kata kamano wacho ni kapo ni vote kata mana ombulu ma Senate ogoma 2/3 mag Senate owacho ni impeachment ni onego bed ni dhi nyime, iwacho ni jalup jatend piny onego bed ni wuok e office immediately. Kata kamano to ang'e impeachment to ng'ato nigi another option ma dhi e doho ma onyalo appeal. Ne waneno Kawira Mwangaza ka nodhi e doho ma doho pod nochungo impeachment mare, makoro embe en gi option no ma omiye ndalo 14 mar filing appeal ma koseketo kamano ero ka court o uphold removal mare kata ka court osiro removal mare, office jalup jatend piny no ibro wach ni onego bed ni ipong'e kata ng'ato bete bang' ok onego bed ni kalo ndalo 14 ka office no ni onge ng'ato. Makoro jatend piny owuon makoro bo bedo gi teko ma yiero ng'at ma bedo jalup ne kendo. Makoro mano matine ni kose nominate kendo probably dok e bunge mondo bunge otim ang'o within 60 days en dweche ariyo, within dweche ariyo bunge onego bed ni vote ewi ng'at moyiero no kendo. Makoro ken process ma straightforward kaka ji nyalo paro ni gini en kosedhi e bunge ma bunge ose debate ewiye ni koro bang' bunge no to rumo. Hapana, pod nyako dhi e Senate, bang' Senate no be samoro pod nyako dhi e doho, bang' doho no kendo jatend piny pod nigi ndalo 14 ma nyako yier ng'ato, ma koseyiero ng'ato kendo bunge nyaka lose wi nyaka twage wi ng'ano ma within 60 days bunge bende yie nang'o ni ng'ani moromo kata ng'ani okoromo ma en ng'at ma wadwaro. Kata kamano to gima ang'e gi bunge wa ni gin gima jatend piny Kenya ka dware ma gin gitimoga. Makoro ang'e ni weche gi magi na formality gini nyicha gise decide. Maybe Senate ema ka samoro nyaka chung matek against jatend piny, bunge to ang'e ni jatend piny oingo kata en kosega donje takia gima timorega. Kata nyoro nyewa neno kanye giwuok in numbers ma jo Kenya nyobuok ni kara jogi ng'eny ga mana kama. Kata an nyabuok ka neno pichni e mbui kawacho nang'o. Ne gichopo e bunge te. Ne gichopo. Ne gintie gi te. Ng'eny gi thoth gi nya ni kanyo ero. Makoro an nyapenjo kara jogi nitiere ga masama koro jo Kenya nyicha waloso wi Masengeli ka gi link. Nyicha koro case moro nitiere wi Kanja ka sani koro gi link. But koro kochopo sama koro interest gi ni kanyo. To koro gibiro gite bunge. To bende bathe kanyo aneno ka omenya picha kanyo mano mar jaod bura ma Kibwezi West, mano Mwengi Mutuse makori wacho kae ni ene first term MP manyaka sani ene ma chwalo twak makamano kata paro makamano mar thicho oko ya PC mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Wang'e ni en jaod bura matiyo e term ne mokwongo kendo ne oyiere kod duond burano mano mar Maendeleo Chap Party. Odiochieng' manyoro toka nosepedho twak makamano wang'e ni nosechok sei mano mar jod bura 291. Nyaka sani koro warito mar neno kaka chenro makamano bro bedo kadhi nyime. Aneno ka koro wacho ka when I was campaigning I pledged the tarmacking of key roads and other major projects. Mano kotudore kod gigo mane osingo ne jo Kenya e kinde mane otimo kisera mare marombulu. Kapo duantiere mane weche mago mag thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua Hansel it gazette mar 4 kanyo. Nyaka sani koro wacho ka ni Raila factor in Gachagua impeachment. Nyalo bedo ni tudruok e kind jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Odinga ema koro kelo yot e thicho oko jalup jatend piny Kenya kosango matimore. Nikech wang'eyo ni nyaka sani koro wang'e ni ODM
e duond bura ma bende nitiere kod MPs mathoth ahinya e od bura kacha. To nwasewinjo ka jalega kweth manok e od bura mano Millie Odhiambo bende nowacho ni en obobedo ka osiayo joge mar mondo mi osira twaka mano mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To nyalo bedo ni Raila donje sirikal ema koro kelo midhiero makamagi makoro chopo kuma koro ji duto nywako lwedo ni dwa thicho oko jalup jatend piny kosenang'o Hansen. Adier makende to nitie ka ni debe ni ODM ok sir motion ni dollar nikech ODM nigi numbers. I think it's the second largest group second largest party manigi MPs mang'eny e bunge kachacha. Waseng'e ni ODM to nitiere kaka nyicho serivre gi sirikal ma koro nyicha giseloso broad based government ni mabe wasewinjo ka jogo masiro Gachagua nyicha ywak nang'o ni Raila okele sirikal mondo timang'o mondo onjao Gachagua othich Gachagua oko. Nyalo bedo ni tiyo golo Gachagua oko nyicha osetamo Ruto makoro Ruto nyicha manyo mana option magol koro tiyo go opportunity makoro Raila nyicha biro on board ni ma koro nyewa neno ka Raila bende joge nyicha benefit mamoko nyicha mi nyicha bedo joten mige mopogore bang'e no waneno ka weche mag AUC be nyicha ni kanyo ero omedore wiye kanyo. Koa e mano waneno ka koro sani koro motion mar impeachment nitie makoro nyaka jo-ODM sira nikech sani koro osebedo nang'o ni jo-ODM kata ginyisowa ni gionge sirikal to nyaka gisir nikech kok gisiro wakia fet ma Raila ma AUC nikech sirikal jatend sirikal to wang'ene en Ruto ma Ruto koko support bid ma Raila ma AUC koro Raila nyaka be chiwa nyaka duok lwedo in one way or the other. Juma mokalo ne wacho ni nitiere jo ODM moko mane chando mane otamre keto kokgi e ginane emotion no ma koro nochuno jo UDA mondo gochne Raila personal ma Raila ema nogocho ne jogo moiso gi nang'o ni nyaka uket kokwe wachni makoro thicho Gachagua oko en wach mang'eni kata ka Raila ok lose tang'eni en wach ma wanyalo assume ni entiere iye ma be osiro ma pek ahinya. Kata kamano ananeno ni wach ma impeachment ni ODM biro kaka revenge mission nikech wang'e kaka yiero mokalo ne ntiere weche mopogore ODM ne ywak ni omagi jo Kenya Kwanza ne ywak no magi koro ODM was one of the popular parties kindego makoro nyaka sani ntiere jo ODM poko yie ni sirikal no bagi makoro maeri na revenge mission nikech ging'eni ka gigolo mae pacha ka gigolo jalup jatend piny to yot golo kata mana jatend piny e sirikal ang'eni oyot wacho kaka wache ni but gima koro dhi miyo gibedo mayot ni kata ka kok gigole within the next 3 years or 2027 odhi bedo easier nikech ma dhi reduce power marang'o ma UDA makoro gitemo neutralize UDA be gitemo keep UDA be busy mondo o focus e gik mopogore ma kar mondo UDA o focus on extending base margi gin sani koro gi focus yango e wach mar impeachment ni koro mane gima neno ka tactic mar Raila nigo ka gi UDA it's a revenge mission moro manika man neutralize number 1 jatend piny gi jalup nen kech once Gachagua osebedo gi fallout gi jatend piny of course ok bedo mayot ne jatend piny from now on nyaka 2027 mar ariyo UDA will be the biggest loser e lweny ni mane gima neno kan nikech UDA mbii ma UDA osebedo godo nikech UDA osebedo gi mbii moro ma chakre 2022 nyaka 2022 nyaka sani UDA osebedo gi mbii moro Kenya kama kata ka luo ndalo moko gidonje ma giyuko ma kodho oula cha mano konyo jo ODM gi jo Kaluo kono ero makoro nyaka Raila sira nikech mairi benefit beyond kata mana AUC bid mare gini dhi benefit ODM nikech ODM koro dhi bedo nang'o ni yocho na gine ma gin gi mbii kende ma yiengo sirikand Ruto makoro kanye maneno ni Raila lwete to ntiere kanyo kata ka lwete ok odwa nonen to lwete to wanena all around tactics maneno gi magi to mana meke en ng'ene en ng'at ma dhawga gi sheria en ok obiro gi gagoko gang'o en obiro gi sheria mane kaka en ogoga lwenjene
Aya nyakora muge joang chendo motudore kod thicho oko ya PC mana kaka senyisi ni gazeti mar Daily Nation okete it gazeti mar 2 3 4 5 6 7 8 kachiel kod it gazeti mar 10 inyalo somo matut kotudore kod gigo mas anitimore mar thicho oko ya PC. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka sani bende aneno kae ka jatend piny bende poko loso kata poko wacho gimoro amora kotudore kod thicho oko ya PC. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mani nyalo somo it gazeti mar 5. Hansel adwano wadhi it gazet mar 12 mano mar gazet ni mar Daily Nation buoka makoro jopuonje mapuonjo e junior secondary school kata skunde mag sekondar madundo nyaka sani koro yudo mano tok kadul mandiko jopuonje tich TAC ne olando ni thuolo nitiere mar mondo mi gichwal kwayo magi mondo ondikgi tich e yorno mongirore. It gazet mar 12 kanyo Hansel nyaka sani koro wang'eyo ni jopuonje go mag interns mosebedo ka puonjo kuom thuolo malach ahinya ne giparo ni gina kaluwore kod kaka gise puonjo kuom thuolo malach gibo bedo absorbed automatically. Kata kamano TAC ne waneno ka o advertise ni nitiere thuolo mano mag jopuonje 46,000 mano ma interns. Kopogore kod mano iwacho ni nyaka sani nitiere kwayo vacancies kata thuolo manitiere mago mag jopuonje 6,000 manitiere e skunde mag primary 39,550 mantiere junior secondary schools kachiel kod jopuonje mano 450 manitiere senior secondary school midwaro mar mondo mi ochwal applications magi eka koro ndikgi e tich e yorno mongirore. Wang'e ni dwe mar 5 mano higa ni jopuonje go mago mag junior secondary school ne odhi ng'anyo ka gidwaro ni ondikgi e PNP terms. Kata kamano pok waneno kamano timore. TAC koro loko tanga ni koro nyaka gi team fresh application eka koro ndikgi e yorno mongirore. Kato koro midhiero ma interns ncha walose wi midhiero ma intern doctors ka sani koro midhiero ni extend to intern teachers. TAC to selando for 6,000 positions mag interns monego beni indiko koro bedo permanent. Makoro ndalo mane jopuonjo odhi ng'anyo ne wacho ni one of the reasons mane gidhi ng'anyo ni mondo ondik jopuonje go ondik interns go permanent and pensionable. Makoro deals mane TAC no sign gi Kupet gi NAT nonego beni cover one of the things mane onego beni gitwake ne interns. Makoro iwachore ni Kupet no mi assurance ni vacancies mo landgi monego beni lando bro bedo mag current interns mosebedo katiyo moko osebedo katiyo for over 1 year mag wang'eni kata mana contract orak margi no bedo extended nyaka August 2025 mateni nyaka next year pod gibo bedo mana interns. Ma wang'eni en ataro ma chike ma Kenya ka mag labor mawacho nang'o internship onego beni dhi kok ng'eny ahinya to about 3 months to nego beni bang'e no either dismiss ng'ato nyiso ni internship ni orumo kata indike permanent and pensionable kata miye contract. Makoro magi midhiero momako jotich ma Kenya ka jopuonje interns ma Kenya ka ma chiel kuom gi nye ywak nang'o ni en osetiyo for over a year kaka intern kendo sani ko idwa nang'o ni nyaka wa apply ne tijno. Makoro nyopenjo ni yawa to koro apply nade to sebedo ken gi contract machielo kendo koro chako apply for the same job mosebedo kotiye nikech after kisebedo for more than 3 months kitiyo kamoro onego beni koro ibedo ichako neni kaka staff officially ma benefits ma staff moko yudo onego beni yudo kinde ne gi ywak nang'o ni chudo ma interns thin ahinya imiyo gi 15,000 kende emichulogi mano pesa matin ahinya kendo ka ondik ni deadline mar application en giko juma ni chakruok juma manyien mama ne tarik 7 mama ngene kikoso or application no to tijno nyalo bai gig mang'eny ondika achiel kuom gi en ni iparonwa ka be ni extension gi no team ne over 20,000 intern teachers ma no mi another 4-month extension ma extension ng'eny tero gi nyaka koro higa manyien makoro midhiero mar internship pod okwako Kenya ka. Makoro TSC
kupet gi nato nego bed piny kendo nyicha TSC gi nat gi kupeto odhi e ng'anyo ka ma giduogi wacho nang'o ni gik mane gidwaro osekete tim makora kia ni weche magin tan gi pok ne gilero nani ang'o mokete tim gik mane gilose ne gin mana remuneration gik mane allowances ne giloso mane wi chiwo pesni mane ng'ado gi to different bodies but watch in terms ok ne winjo ka gilose koro nego kata mana kupet gi nat olerno ni fate mar interns en nang'o sirikal ne giwinjore gi sirikal nang'o nikech mano pok gileronwa malong'o ma pok wang'e malong'o ni what was the deal when it comes to interns so en situation moro machalo mar intern doctors be ma at the end of the day intern doctors ended up being the losers a deal mane dakteche gi Ministry of Health nanigo. Nyakora Mugejwang' inyalo somo matut kotudore kod buo kama koro jopuonje ma interns oyudo kalore ni negiparo ni gibo bedo absorbed permanent and pensionable kata kamano sani koro gibedo kod buok ni tije magintiere sani TSC Orlando ni ji or kwayo magi bathe kanyo Hansel bende nitiere sigana moro manyatimo nyore nonro mar gazeta mar nyadendi moro kama ne riembo taxi mano e county ma Mombasa mani oyange kanyo kaka Victoria Mumbua Muloki nyaka sani koro familia magi pok ong'eyo kuma entiere kata bedo ni koro gi penjo makoni kod kocha kotudore kod kaka entiere kata kamano lipode yangore ni nowuok e county ma Mombasa kendo noyude ka en unconscious kata noyude ko okiare to bende nentiere kod hinyruok mathoth e wiye ka achiel kod lwetege mano kaluwore kod report ma ogol kod jaloso e lo obila mano Resila Onyango kata kamano familia magi to podi wacho ni pok ginene kata bedo ni obila to nosewacho ni giseyude kendo koro yudo thietha e yo makare weche makamago Ansel adwa ni wabwetengi it gazet mar 13 kanyo bende wang'e ni governor e county mano ma Mombasa mano Abdul Swamad Sharif Nasir ka achiel kod min mare bro bedo ka chiwo statement margi kotudore kod weche mane otimore ne bloga moro e county ma Mombasa ng'eni mago gin moko kuom weche manyakora Mugejwang' nyalo gombo mar mondo miyo ne ane adwa ni wang'i machinglo mantiere it gazet mar 14 mano mar gazet ni ma Daily Nation kwa 17 agoyo mos mano machinglo mantiere it gazet mar 17 mar gazet ni ma Daily Nation gin weche matimore Mrima nikech aneno ka nitiere jago moro kae adwa ni nyakora Mugejwang' bende onena ne machinglo makamana achiel kachiel kapok wachako lidhe kineno machinglo makamano nitiere ng'at mobedo e kom moro mabor ahinya to mana kapila sebedo ka wacho ni ma en sura ma kinde ka kinde jogoro kete gazet king'iyo machinglo makamano Hansel gin weche matimore piny ka gi sani kata bedo ni koro kom ing'ado kendo kom chiegni gore piny ineno gimomako wacho no kowe Mai koro en lo ni Kingpin ma Murima Murima ka Kingpin ma Murima ka midhiero ose makwako kaka koro bunge temo ng'ado tiende ne komene idwa golo komeno to komeno waneno ka en kata mana kodhi piny to pod owacho ni othoge Murima en Murima emomako motegno bunge waneno ka kae koro bunge osebiro together makoro bunge majority almost 80% ma bunge ni in support ma impeachment ma kata golo thichoko jalup jatend piny ma Kenya ka mago gik ma wasebedo kwa luo ma koro nyoro nyotime formal kata nyokete ayanga nyokete officially ni koro ma process ma koro osechakore koro gini do poko ng'ad tiende ne maporo dongi maporo balance kodogi ariyo maporo balance kodogi nyiso ni gini poko rumo ma ng'eto ma tiende kombe negi nyiso ni ariyo maporo dongi pod gini kore kochako ma pod samoro machinglo ma next ne wane kata maybe ka fundi moro biro o repair komni makoro gik ma watemo luwo ka mane gima sani koro kwako jo Kenya ka en mana wach Murima gi wach Kingpin ma Murima makoro wecho kwake ka midhiero kwake ka nyaneno ka koro gik mobedo accused godo gin gik kaka gross misconduct gross violation of constitution wan kata gin subordination makinde moko ne waneno ka kata kinde kata nyicha ka waneno ko kwedo jatend piny gi weche mag Ford Foundation kinde ng'anyo cha ne waneno ka jatend piny nosegolo duonde e wi ng'anyo embe bang jatend piny tika ni tembo kwanyo press conference mare owuon tenge mopogore gi ma jatend piny Kenya
nosechiwo. Weche mag mibadhi be kwake godo ka gik mang'eny manye obedo accused of, kata niwacho ni mage gik manyochwale mbele speaker mar od bura makoro iwacho ni magi weche makoro midhiero mokwako Kingpin. Bende nyalo interpret machinglo makamani nyiso ni in korka kori tipare nango. Bende wanyiso nyakwara Mugejo ang'a ni weche mamoko mabende wabobedo ka walidho negi e nonro mar gazeto kinyi makawuono thuolo marwa emaneno koserumo Hansel. Iwacho ka ni kapok ichulo omenda mari mano mar Hustler Fund. Nyaka sani koro sirikal biro bedo ka nono balance ma intiere godo pesa mari kata airtime mari. Nyaka sani koro nitiere mano jo Kenya ma omenda maderom bilion 7 ma idwa yudi kuom ji maderom milion 13 mapoko chulo omenda mano mar Hustler Fund. Sani koro sirikal oramo ni Hustler Fund ka intiere kod gowi to pok ichulo nyakwara Mugejo M-Pesa balance mari ka achiel kod airtime balance mari ibo bed ka ing'iyo kaito ing'ado mano omenda no mar Hustler Fund. Tok it gazet mogik mar gazeni mar Daily Nation bende odiochieng' manyoro wang'eni okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund nochako tiyo ayanga. Kata kamano jotuo ne nitiere kod midhiero mathoth ahinya, moko kuom gi mane dwa services mag thieth mopogore opogore ne ok nyal yudo kaluwore ni NHIF nokti. Wanyalo mana geno ni going forward ne obobedo kotiyo yo makare mondo jotuo kik yud midhiero moramora e kinde ma gidhi e ute thieth mondo giyud thieth. Wachni mogik Hansel ka watieko nonro mar gazeto kinyi makawuono. An wachna mogik en mana ka koro lure gi what is currently trending Kenya ka weche mag impeachment mag jalup jatend piny Kenya. Ananeno ka koro kendo jotendwa of course ginyalo wacho ni gin gi basis ma thicho oko jalup jatend piny. But for 2 years these people have not worked. Jatend piny owuon onge tich mosechiwo ne jo Kenya makoro an gima penjora ni yaw jatend piny owuon ento dong' nang'o ka koro jalup ne dhi. Mar ariyo bunge wa gin gidong' nang'o ok gidhi adhiya gite nyaka bunge mondo wadoge yiero manyien. I think ni mane solution Kenya ka nikech jogi waste time wadwaro development e gima wadwaro Kenya ka. Ineno kaka weche midhiero nitiere weche mag somo, midhiero nitiere weche mag thieth. An gosiep na moro nya ywak nikech jaode onego beni dhi dialysis. Chef sani wacho dialysis ok gi support. Koro nyaka chul 10k 20k per week mondo jaode dhi dialysis. Mano 80k per month ma koro kiano dhi golo kanyo. Mago midhiero ma jo Kenya nigo weche mag pur ni ka tuoche nyik ka wan gi mpox wan gi midhiero mopogore opogore. To jogi to ketwa gi pi mang'eny e bunge ka akathira olo wa e bunge. Thuolo marwe morumero kama na inya kuom ka thuolo mar okinyi makawuono mar mondo mi bi walid ne nyakwara Mugejo gigo mantiere gazet momori e kinda Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo tibedo piny some yo makare. The Standard bende mana kaka asenyisi o twist mana weche matin gin gikete kae ni on his way out. To ang'eyo ni ng'ama en on his way out en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kachiel kod censure motion mane ochwal e Senate mabende koro dwaro ni onona ne kido mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Mago duto nyakwara Mugejo inyalo yude gazeto kinyi makawuono. Yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000 ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya sawa shikilia check. Tunakuaga na the Jipange goodie bag pia. Unaweza nini watu home kulingana na hidro ya Jipange ushinde na visasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. Nyasaye majalime, Nyasaye majangwanoni, Nyasaye majalime, Nyasaye majalime. Mondi yud wenda mar Nyasaye majalimbe kaka skiza tune mari D*860
*419#. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Imefika time ya kupaka nyumba rangi. Citizen Duka the home of discounts inakuletea ofa ya rangi za kishua za Duracoat kutoka Mudhukinjo. Duracoat Vinyl Silk ya lita 20 na Duracoat Vinyl Matte Deluxe 1 ya lita 4. Ukinunua hii package ya rangi on Citizen Duka for 14,900 utasave 1,250. Piga *487*5# hii ulipie na utapokea confirmation message ya kuchukua package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhukinjo karibu nawe. Citizen Duka, the home of discount. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomotion na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Mana Ramogi TV. Mili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek sa 2 okinyi mana Ramogi TV. Kochakore sa 4 wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kati kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yanya wauntie kikubed mabori kwa Ramogi nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Ukange gimoro ta winjo. Roma ni Ninja the Entertainer wajo maintain your position. Idi yuda kanyo ke kafaya gudi gudi. Local instrumental. Wawacho ni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sa 4 otieno. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Cause I'm the new age Machiavelli. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore.
Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. See my love, it is speaking foreign languages. Pado manyien. Money, but I need a little. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. My bell, I'm your mind. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume, to tik wa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimi pidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Nyakwara Mugia Jongo sekalo kanyo dakika 20 tok saa 1 mar okinyi akaw thuolo makende marwa kini machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar opinyo kinyi makawuono kamodwa twako tudore kod lwenje le gi dhano. Kalore ni wang'eyo ni mano duola ma ochung' ne rito le mag bungu e pacho kae chieng' wuok tich mano majumani ne gisidho ayanga chenro ma gibiro bedo ka gitiyo godo kuom thuolo mar higni 5 mabiro mano kochakore higa mar 2024 nyaka higa mar 2028 mar neno kaka inyalo med rit le mag bungu e kuonde rito le mag bungu duto mayudore pacho kae kachiel kod yore mopogore opogore minyalo tigodo e tieko kata e kedo gi rakruok mosebedo kwaneno e kind le mag bungu kod dhano e kor gwenge mopogore opogore pacho ka gino maseche moko miyo nyaka inego moko kuom le mag bungu to gino ken gino makare ahinya kalore ni le mag bungu onego beni irito e yo makare mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugia Jwang antiere kae kod jalup director mano mar duol mochung'ne mago le mag bungu e pacho kae mano Captain Kenneth Ochieng. Wadwa goyo kode mbaka mar mondo mi wagone mbaka ni kotudore kod strategic plan mane KWS osidho ayange ere kaka mano biro bedo ka konyo ahinya hinya obede jiwo sekta mar limbe pacho kae kachiel kod neno ni orit le duto mag bungu e yo makare kod tieko midhiero ma ji e kor gwenge mopogore opogore jayudo mano ma ikelo kod le mag bungu masiche moko hinyo kata ketho mwandu jopiny e kor gwenge mopogore opogore. Oyawre Captain Kenneth ichiew nado kinyi makawuono kendo machiegni twak. Oyawre ahinya chiew maber erokamano ahinya mar luonga mondo abi awuo gi jopiny e wach mar miseyingori godo miwacho mar human wildlife conflict lweny mantiere kind le gi oganda. Erokamano. Machiegni twako kinyi makawuono. Nyakwara Mugia Jwang in bende akaw thuolo makende marwa kietwak marwa kinyalo chwalonwa ote penjo paro moramora kokale namba mar ote machuok 236000 mbui marwa mar Facebook kaka pile biro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kochako twak marwa yanga Captain Kenneth
okinyi ma kawuono. Wang'eni chieng' wuok tich mano mar jumani, jatend migao mochung' ne wechego mag limbe Rebecca Miano ne nitiere kinde mane usidho ayanga mano strategic plan mubedo kutiyo godo e kind higa mar 2024 nyaka higa mar 2028. Wang'eni en mar thuolo mar higni 5. Gomman mondo mi kwa chako ilenwa ne strategic plan makamano en marang'o kata obro bedo kokonyo nade e rito le mag bungu e pacho kae. Erokamano ahinya Joyce. En adier kaka wacho ni wuok tich ne wayudo thuolo ma waziri wa mochung' ne tourism and wildlife nobiro mo o witness kaka ne waketo ayanga wach mar strategic plan mar KWS. Strategic plan ni no walonche mondo konywa higni 5 mabiro mondo miwa roadmap kaka wabiro tiyo goganda, kaka wanyalo make sure ni kaka watiyo goganda kech mandate mar sheria omiyowa mondo wachung' ne le e Kenya msima, le mantiere parks, le mantiere sanctuary, le duto te mantiere e piny mar Kenya. Sheria mar Wildlife Act 2013 omiyo KWS thuolo gi teko mondo gine ma gichung' ne le duto te mantie piny ni. Koro nwa launch strategic plan no chieng' wuok tich gi waziri wa mondo wayud proper roadmap manyalo guide koro KWS from higani nyaka higni 5 mabiro wabiro bedo nade kaka wamanejo wach mar le. Nikech wach mar le nitiere parks, le nitiere puothe ji, le nitiere kuonde moko e piny kate. Koro strategic plan ni wakete mondo wabed gi kaka wanyalo kelo puonj ne oganda, kaka oganda nyalo bedo gi le, kaka oganda nyalo yudo ohala e wach mar le, kaka oganda nyalo make sure ni kaka gibedo gi le nyalo konyo gi nade. Nitie ohala to ji yudo nade e wach mar le no. Ohala wach mar le nitiere kuonde moko ma le nitiere ma maybe nitiere puothe ji. Sani wildlife economy nyalo timore ka apply for a permit. Omi kaka nyalo pidho legi, to legi ka welo biro to nyalo biro nene ka ene puothe. Ok ochuno ni nyaka gibi ginen gi parks gi reserves ma KWS manage. Nitie private conservancies, nitie private land, nitiere area ma ng'ato oyiene mondo opidh le. To legi kikwayo permit timi. Koro in that process inyalo bedo gi thuolo ma ka welo biro tiyudo otongulo moro matin e kuom welo molimi onogono. Legi bende plan ma wan go strategic plan ni to inyalo tim kodgi ohala nade. So with the time waburo establish regulations maburo guide kaka ng'ato nyalo pidho le to ohala mane minyalo yudo gi legi. So strategic plan no en mana roadmap mondo guide wani to wadhi wuotho e wach mar bedo oro rito le nang'o. To nitiere be sheria ma strategic plan no biro konyowa nikech ndalo moko be yudo ni ng'ato nyalo bedo gi interest mar le, jomoko chamo le, moko timore kaka ayanga e wach mar sheria. Koro strategic plan biro nyisowa ni to ka ng'ato timo makosa ni onego be ni uloso weche nang'o mondo kik jopiny odhi as far as ni koro ng'ato instead mondo ti gi le ni kaka dwarore to tiyo kode gi sheria mopogore. Nikech kinde mang'eny wajaneno kata ka le oketho kata puoth ng'ato tiwinjo ka inego moko to gino ok en gino makare. Ang'eni strategic plan ma kamae bende biro bedo ka ifuononwa go matindo tindo kuom fuondi ma oting'o. Tiwacho kanyo ni entiere kod regulations. Inyalo nyisowa ni gin regulations kaka mage mana kaka iwacho ni ji onego bed ni koro neno ni kata ka igombo mar mondo mi ibed kod le kar dak mari mar mondo mi obed ni ng'ato ka dwa neno kata ti kod ranyisi otoyo to kar mondo odhi e park to biro neni kanyo. Regulations kaka mage mubo bedo ka uketo. Regulations en mana ni moko ready waseketo to moko be wadwa ni mondo wa improve on. To emomiyo wabiro bedo gi harakati makoro wapuonjo jopiny nikech education e gima important e ngima mar ng'ato. Koro wabiro bedo gi programs kaka wanyalo puonjo jopiny ni to mondo iyud ohala e legi onego itim nang'o. Information ni ng'eny jomoko ni godo oro tin ji ni godo to ok ging'eyo kaka onego gitim. Wan gi centers e Kenya te ma offices wagi dwaro ni ka ng'ato dwaro mondo oyud ohala e le kata mondo opidh le onego tim nang'o. Onego be ni wabed gi regulations ma make sure ni omigi licenses, permits gi. Nitie jomoko moko ong'eyo ni onego be ni obedo gi permit mondo oket legi mondo omiye ohala. Inyalo keto ostrich, inyalo keto guinea fowl, inyalo pidho kata mana le matindo tindo mag bungu gi. Lakini ji ok ong'eyo ni to onego be ni otim nang'o. Koro mane gima wadwano wa enhance going forward kaka wanyalo train ji, kaka wanyalo create awareness ne jopiny mondo kik ng'ato bed gi paro marach ni legi kethonwa chiembwa, legi kethonwa ohandwa. Onego be ni kiyudo nafas mar le to onego ineg le.
So gine modo turn around the strategic plan mondo parono gi somono jopiny mondo gisgi. Mage wanyalo wacho ni mage gik ma strategic plan no temo mar mondo mi achieve e thuolo mar higni 5 mabiro. Man mondo mi tudruok makare obedi e kinda magole mag bungu kachiela kod dhano kuonde mopogore magidake. Kata kamano ng'ato nyalo bedo ni penjore ni kata tij KWS kopogore kod wechego mag rito le kuonde mopogore magintiere e parks kata e conservancy. Tij mar KWS en ang'o ahinya nyako tudore kod le mag bungu kachiel kod rito le mag bungu kod rito dhano, nikech wang'eyo ni le mag bungu seche moko nyalo dhi kuma dhano nitie, gino mamiyo dhano nyalo kata nego le mag bungu. Tijwa en mono ni mondo wa make sure ni le mantiere piny kae obedo safe. Waket sheria maginyalo bedo safe. Wa make sure ni jopiny nyalo yudo ohala nade. Wa make sure ni seche mwa sekiwa legi watimo gi kiwan koso watimo gi oganda bi modak machiegni gi parks gi. Koro interest marwa ni mondo wabed gi a collaborative approach. Mondo wa make sure ni community modak machiegni gi parks malegi nitiere omigi puonj, ong'isgi ni to ohala mane maginyalo timo, faida mane maginyalo timo ka gikonyo KWS bende mondo gi collaborate kodgi mondo kigiyud asara. To kata ka asara nitiere, benefits mage mantiere ma bende might be above asara magiyudo. So chenro ma wan godo ni mondo wabed kodgi kanyakla, wang'isi kech kata king'iyo sani strategic plan mar current government en mane gidwaro mondo there is this goal mar better bottom up economic transformation agenda. Ere kaka inyalo yudo ni jok modak machiegni gi park nyalo bedo gi pesa e fuko gi. Nitiere tije mang'eny mage nyalo timo. Tije kaka mage. Nitiere tije ma kaka koro ka wan gi tich kaka an example ni park kaka ma Ruma. Nitie ndalo moko ma lum bedo mang'eny to lum ni kelo mach donje park. Ere kaka oganda modak machiegni nyalo yudo thuolo mar tich mondo gikony ma gi make sure ni yore mantiere e park mar Ruma ginyalo donjo. Ere kaka yore gi nyalo betgi ore loso gi mondo ka welo biro to welo bedo gi thuolo mar move around. Nitiere opportunities kaka maybe investment, gidwa bedo gi campsites, gidwa bedo gi cultural centers. So strategic plan ni bro guide wani to kwa dhi forward. Ere kaka wa incorporate communities modak machiegni e parks gi mondo gimbe giyud opportunity mondo by the end of the day ng'ato nyalo yudo tonglo moro ofukone mondo paro marach mar nego le kata paro marach mar wang'o i park mondo park owang' kik bed ne ng'ato. So strategic plan ni emomiyo wabedo goni to ere kaka wanya improve on gik mwasebedo kaka watimoga kaka KWS mondo bang' higni 5 wabet piny to wa evaluate ni to scale ma nyocho wachako goni wachopo kani bo perform koso kwa perform ang'o monego watim mondo wa improve on. So mane target ma wan godo out of strategic plan ma nyocho launch on Monday. To my strategic plan mokwongo ma launch kaka KWS kose ne nitiere moro ma usebedo ka utiyo godo to kapo ni nitiere moro ma usebedo ka utiyo godo ere kaka usebedo ka otiyo yo makare mar mondo mi dhano bende ong'e ni ginyalo benefit ahinya nyako wuok kuom le mag bungu. Ma ok strategic plan ma wasebedo kwa tiyo godo. Wasebedo gi series of strategic plan nyaka KWS no bedo established wasebedo gi series of strategic plan. To strategic plan inyalo bedo gi a long term plan or a medium term plan. Masani koro nywa launch ni is a review of strategic plan mane wan godo mar higni 5 mokadho. Koro mano wachako manyien ni nywa time mopogore nikech no make sure ni all the interests of all stakeholders obedo taken care of. Ma wa improve on mane wan godo to be chake walose mopogore. Wa mi opportunity ni key partners, key stakeholders no bedo involved in the entire stakeholders go gin jomage. First of all in community. Community modak machiegni park. Then they are development partners. Makonyo idara kantiere issues ma unya bedo gi challenges to ginyalo come on board to gi guide. Kata even the government is a key stakeholder. Koro gimanyocho watimo ni wamiore target mondo wang'e ni to sani wada wuotho mane mopogore kaka nyocho wuotho chon mondo bang' higni 5 wadogi drawing board ni to be watimo ne jopiny kaka nyoche gidwaro. Bo wa make sure ni jopiny modak machiegni park benefit. Ka nyocho wan gi issues mag human wildlife conflict, ang'o mwatimo mopogore, waketo ideas mage manyien, wa improve on maybe tools of work mane mwakelo. Kech ka koro sani mwachako ni KWS nyoche nigi shida mar staff. Numbers mane nyalo address
issues ma wan godo. Sani we now have an opportunity no recruit askari. These askari ka gitieko training margi by the end of the year, koro obedo go opportunity mwanyalo deploy gi e areas ma wan gi challenges, ma staff strength ni piny. And many more, kata ka issues mag maybe equipment. Ere kaka wanya improve on our coverage across Kenya. There will be issues mag kaka geche, sani KWS nyo oyudo geche karibu 100, wado improve on technology, kech ngima masani or the digital. So digital, it means nyaka koro sani reach out to the digital world. Koro the service botemo wase roll out watch mar computers so that can tiere watch information mara ma japiny ni godo. Japiny maybe mwando ne okethore, on ng'ato hiny gi le kata gimoro otimore, to through this digital platform ginyalo reach out to the office. To mano bende makela e penjo machielo Captain, nikech oyudo ni nitiere jogo ma ati kata kod ranyisi, nitiere jogo modak e alwora mar Nam Lolwe e gwenge mag Luo Nyanza, kalore ni Luo Nyanza bende ma joneno ma thoth nitiere. Yudo ni jogo modak kata katiyo kod ranyisi kaunti ma Kisumu, kaunti ma Homa Bay, kata kaunti ma Siaya, nitiere rakruok kata lweny e kind le gi dhano mwasebedo kwa neno. Yudo kata ni rao oketho puoth ng'at moro, nitiere nyang bende kinde mang'eny janego kata ji, kendo wasebedo kwa neno masiche mathoth ahinya e kinde mokalo chien. Tiyudo ka ji go mbaka giwacho ni nyang kata rao makama osebedo ka hinyowa kuom thuolo malach. Wasebedo kwa ngiso jo KWS no bio konywa, to jo KWS ok osebedo ka biro. Midhieche makama giere ka kibobed kitieko ahinya nyagi sani makoro ntiere kod chenro manyien. Nikech oyudo ni nyang makamano kawuono nego ng'ato. KWS obiro, to KWS kinde mang'eny wacho ni wabiro wang'iye oonge. Nyalo bedo ni asewinjo ngero moro ni wacho ni nyalo bedo ni ng'ato pidho nyang no kanyo. Mane momiyo kwa biro to wano kwa nene. Kwa sedhi eka koro attack ng'ato. Erokamano Joyce, penjo en penjo maber kabisa. Gimomiyo waro roll out strategic plan manyieni nikech issues ma ji osebedo ka wacho kata higni 5 mokadho gi strategic plan machon cha ema ne koro nwang'iyo iye mwakone ya maybe approach manyo watiyo godo ni emomiyo jopiny ne nyalo bedo ni ok mor gi tim manwatimo. To approach number 1 manwakawo ni ya seche moko jo watin mok nya chopo kama shido mako japiny. Report ong'isi, to by the time idwa chopo tiyudo ka jok moko be ni itero odhi o report e wach moro machielo. Koro gimo struggle mo ayudo manyocho omiwa approval ni wakaw oganda mondo ndik tich. Oganda gi kotieko magi bedo askari. Ok obi bedo gi challenge ni to kadipo ni japiny ogoni simo kata yudo wach moro, ok ibi wacho ni ng'ama dino chopo wach ni kilomita mabor. Buro bedo machiegni e stations ma wan godo, to stations ma wan godo biro expand post. Mano number 1. Number 2, wadwa ni mondo wa improve communication network mara gi jopiny. To wadhi improve nang'o? Communication network wadhi establish posts, iluongo ni outpost, or why engage multi-agency nikech piny kae ng'ama chiegni oganda en chief kata assistant chief. Through government structures, the barasas magi dhigo, wadhi make sure ni contacts marwa ochiw information mondo reach wa quickest time ma possible. Nikech seche moko ng'ato ng'isi ni ng'eni ya ni rao no biro nyoro gotieno. Wach ni biro ni gokinyi. To ka wach no nyalo chopo ni, wadhi improve cycle time mar jo watu kaka nyalo respond. Ka wach ni biro ni sani, onge tiene mondi waste time. Mano is an approach mo biro tiyo godo. But proactive approach mo wadwa tiyo godo, no wadwa create more awareness, educational program, so that ng'ato ng'eyo ni ka there are any signs and symbol ni maybe sign ni le moko ntie kamoro manyalo cause damage. Information onego bi kapoko cause damage. Mondo jowo respond piyo piyo ogeng' mondo kik ng'ato negi gi le kata madharo timre. Mane mo wa review our strategic plan mo make sure ni that component obed factor in. Mondo a lot of awareness through the government, national government, administrative authority structures ground. Why engage chiefs? Why engage assistant chief? Mondo why enhance awareness creation. So we are revamping educational program marwa. Mondo at least we can reach out to schools. We can reach out to low school going children. We can reach out to a bigger community manyalo through chief barasas. Mondo ji obed well informed. Ni kikiriti nyaka asara bed kuomi. Ni maybe rao nego ng'ato, rao inyo ng'ato, rao ketho chiem ng'ato.
To kopogore kod rao ma hinyo ji nikech wang'e ni kinde mang'eny rao ema nyalo wuok e pi kacha to dhi e mier kuma ji odak. Wantiere kod nyang' ma kinde mang'eny ng'ato dhi kata tuomo pi mano e aora kacha tiyudo ni nyang' onege gi kanyo. Mago to ikonyo nang'o? Mano inyalo kony kamae. Kwariwore goganda kech gima strategic plan manyien wacho ni wadhi embrace multi-agency approach. Wadwa work with partners. Wadwa collaborate gi organizations mantiere gweng'. Wadwa timo kamae. Areas ma ji koro chuno ne nyaka idhi e aora, idhi e nam mondo idhi om pi. Ere kaka pigni nyalo chopo machiegni oganda e kuonde mier ma ji odak. Mondo kik ng'ato ke time ne nodhi e aora, oromo gi nyang', oromo gi rao manyalo threaten gima mare, or gima nyalo miyo rao wuok kata nyang' biro kuonde ma ji opure. Wadwa encourage with the multi-agency approach mondo wang'i kaka wanya support kuonde ma pi ok yudre mayot. Wanyalo konyo jo oganda kaka inyalo kuny borehole mondo pi ochop machiegni. Kuonde ma water piping system ok ochopo. Ere kaka wapatna gi jomoko mosebedo kaka maybe Kewasco, Newasco, those agencies might supply pi e mier. Koro mane approach mondo nwati kod kech ing'eni national government ok ti kien nyaka iti goganda. Koro multi-agency approach emadwa embrace a strategic plan wane mondo services ochopne oganda machiegni. Koro mane plan modwa roll out mondo work very closely with them in areas ma consider ni hotspots e human wildlife conflict issues. Yes. To mana kapod wantiere human wildlife conflict kanyo nikech iyudo ni kinde mang'eny kata karao kata nyang' onego ng'ato. To mana kaka wasewacho ni kinde mang'eny KWS jawacho ni ka le mag bungu seche moko hinyi to familia mari bro bedo ka yudo chudo kata nitiere gino mibo bed ka imiyogi. Kata kamano wang'e ni kata komi pesa to ok nyal duoko ngima. Onyalo mana konyi e duoko piny chan ma intiere godo. Joma nitiere ma le oseketho mwandu magi, joma nitiere male osenego jogegi kinde mang'eny gi ywak ni chudo ginyalo rito. Girito nde. Ang'o momiyo mae timore? Mano en adier, nitiere complaint mwaseyudo ni chudo budho. To gima be seche moko momiyo na koni no wadwa no enhance communication process marwa mondo ji obed educated. KWS obedo mandated ni mondo tim the due process. Ka ng'ato shida oyudo to the process of recording, documenting this problem KWS timo. But the process mar chudo is ok en mandate mar KWS. En mandate mar national government. Ma pesa nyaka ae treasury, ma biye ministry, kore ka KWS process chudo. Many a times you ni process ni kotimore, to makosa wuok. Ng'ato maybe ojasofo marach. Those errors, ema seche moko ka committees obet piny, to yudo those errors, delay a process. Ng'ato nya yudo ni makosa notime, to kane chudo no bedo roll out, to you don't know miss e chudo ni. Okenero mare. But because ni seche ma verification timore, makosa wuok. To mane mwadwa no enhance verification process, mondo wa puonj jo piny, wa simplify process ni. Ni kadipo ni shida moro wuok, onegi address enang'o. Wa simplify form no, mondo kiko bed shida, ne japiny kaka jasoni. Number 2, nitiere pilot program wuok ma koro sani, sirikal dwano o make sure ni insurance mondo chul gini. Nikech king'iyo gowi ma pod sani sirikal ni godo mapoko chulo, jok monego bede compensated runs into several billions. To kaka ing'iyo uchumi masani mar Kenya chal, KWS o depend on pesa ma sirikal ochiwo through a ministry eka ombwadho chulo. Emomiyo iyudo no bedo staggered e phases. Ma emomiyo gi introduce a new system mar insurance. There are some areas magise chako pilot process ni. Ko prove successful, I think ni karo sirikal biro bedo mayot. Mano number 1. Number 2 be process mar compensation. It kete in a way that ni okobi bedo very tedious. Mangate just my next of kin team na ngoma koso wuok. Koro ka community wuok, feedback bonego beni wa improve on kaka feedback nyalo duogo information ne japiny ng'ama nonego affected. Mondo ng'eni to process nani ochopo kanye. Nitie makosa manotimore, to ka notimore ba yudo duoko. Mondo improve on makosa no, mondo kik o delay chudo mara. So mani gik ma review a strategic plan mane wan godo mar higni 5 mokadho manyien ni. Koro wa make sure ni cycle time mar reporting is shortened. Response kan tiere issue, feedback ochopo ne ng'ama obedo affected nang'owa. Mondo koro kan tiere challenge to gini information flow nego beni very efficient.
mane changamoto mwasebedo ni yudo ni ng'ato nochiwo details mopogore. Wadwa make sure ni even in our database contact nini mar ng'amo be affected be is also improved on, nikech seche moko ng'ato ng'isi ni an najaso kamae, kidhi yudo namba mano jaso mondo reach out ng'ani to yudo ni maybe namba ne mar Fuliza no wito koro mondo yud mondo duok ne ng'ani wach ni shida ni nowuok otamore. Emomiyo na wacho mokwongo wacho niya oda tima collaborative approach e issues gi mondo the government structures mantie ground are involved. Makata ka assistant chief nitiere, kata ka jaduong' gweng' nitiere, to it is easier to reach out mondo kik bed breakdown in communication e diere kai mondo wa improve on efficiency mar engagement mar process mar compensation. Wacho kanyo ni seche moko ka ng'ato dhi tugo pi to nyanga omonje e aora kuma ne ntiere kata lek kuma ne ntiere to mano nyalo geng'o mar mondo mi uneni jite obedo kod pi machiegni kod udi magi mar mondo mi kik gidhi kuonde ma itumi pi maboyo. Kata kamano wang'e ni rawo to wuoke pi biro kuma dhano nitiere. Ere ka kutemo mar mondo mi uduok piny cases makamago nikech wang'e ni rawo to ken dhano minyalo loso go ting'se ni mier makamake ke dhi pod obro bedo kowuok odhi to koro jogo be pod odak kanyo seche moko mano en dala ng'ato mano en gweng' ng'ato ma onge kuma nyalo ringo dhiye. Mano to un kaka KWS kata jogo mochung' ne le mag bungu ere ka kutemo mar mondo mi ugeng' kata ukonyane kata uresane jogo modak machiegni koda kuonde ma rawo nitiere ahinya nya to nam lolwe man rawo jawuok to biro e mier kuma gintiere. To kopogore kod mano bende yande wawinjo kes moro mano e county ma Kakamega mane gwengo mag Lugulu kama ne okwany nyithi ondiego to ondieg kwach kuro matende ni min gi ne ntiere to ne gisebedo ka giywaka ni rombe maggi bende nitiere maninego. Ere kaka magu temo geng'o mar mondo mi otie ka ne lwenje mag dhano ok ni koro ni dhano modhi kuma lentie ma lewu kuma ntie obiro kuma dhano nitiere. King'iyo history maber Joyce kuonde mi le kelo yuaro gi dhano iyudo ni dhano ema dhi kuro dak kuondego. Le no bedo kata ka dhano pok obedo to nikech koro wadak wamedore space bedo matin. Gima daher mar wacho niya space kaka bedo matin wadwa ni mondo wapuonjre saidi especially jok modak machiegni e dho nam. Ere kaka nyalo dak e puothi maonge ni puothi wewa e pap moke chielo ma le ok nya donjo mondo ocham chiemo or chiembi mipidho kanyo. Program on go strategic planning and wada timo a lot of extension program. Those awareness, education, mondo wa partner gi other agencies mondo wa improve a lifestyle marji. Kipuonyo ng'ato ni puothi ok onego bed ni puro tiwe nono to in e dho nam. Puodho ni onego chiel. So government biro nade mondo konyi kaka nyalo chielo puothi ni mondo chiembi miketo kae kik bed affected. Aya, number 2. Ka ng'ato bedo informed to obviously ng'ato will make a proper judgment. Ng'amo ko bedo informed nigi challenge. Wuotho chabla yoro ni maybe ng'ato wuotho samarach kuonde mong'eyo ni mage yore mag legi. To ki informe maber ong'eyo ni sa fulani le ng'eny gi wuotho gotieno. So ere kaka wanyalo minimize wuotho gotieno e areas mong'eyo ni magi kuonde malegi luwo kaka roots magi. Mane momiyo wadwa ni watim that serious education program. Mondo ng'ato ka grow nyathi sikul through our educational department. Ipuonjo gigi bedo part of their curriculum. Mondo ng'e wach mar dak gi le. Ok ni ostuki atoni maybe an na winyo ni janyuolna nolad gi le. It is traumatizing. To mane mwatemo make sure ni in this strategic plan kwa roll out to ji are fully informed. Number 3, wach mar nini ondiek no yudi e area mar Kakamega ma nyithinde no yudi. It is true ni gima kamano kotimore nyithindo ok nya bedo maonge janyuolne. Ondiege gi nyaka beni ne ntiere kama gidake den margi modake mogro mobedo gi population maduong'. Emomiyo na chako mokwongo niya wadwa engage all the structures mar sirikal on the ground. We want to enhance it. Mondo such information obed chon. Kwa ng'eyo ni ondiek ni odak e mier kamoro. Wan gi strategies kaka wanyalo relocate. Wagole watere kama it's ideal maonge kama ji odake. Inyalo tere sanctuary or inyalo relocate itere park mabor gi kama oganda odake. To mae gima nya timore mana ka nitiere engagement, improved engagement gi communication.
Temomiyo wadwa ni wa ensure that ni structures leadership jaduong' gweng' oganda mantie kuondego information wayudo chon mondo wa respond kik asaro bed ne jopiny. Atunya kasani wang'eyo ni strategic plan montiere god wacho ni oting'o gik mathoth ahinya mageno ni koket gi time yo makare to bro bedo ka konyo maber ahinya ahinya to e wechego mag tieko kata lwenje mantiere kind le kachiel kod dhano. Kata kamano wang'e ni gimoro ka iloso to wang'e ni kinde mang'eny kuonde mag rito le mag bungu nego bed ni konyowa mar mondo mi wan kaka piny Kenya wabede kod yuto moro mar mondo mi kata joma wuok e pinje maoko nyalo biro mar mondo mi one le mag bungu. Un kaka KWS ere kaka mano bro bedo ka konyo e seche moko broaden kata widen economy mar piny Kenya ahinya nyako tudore kod kaka usebedo ka urito le e kuonde rito le mopogore opogore. Miwacho no en adiera nikech king'eyo wildlife economy en gima inyalo wach ni en important to economy mar sirikal mar Kenya. Gimwada time strategic plan mwapango mondo watime higni 5 mabiro ni wadwa ni wa make sure ni kuonde ma le odake obedo improved ni le secure mondo wamigi opportunity mondo be gimedre. Ok wada bedo gi nafas moro ma after maybe 5 years climate change iwacho ni drought affect wa famine and all the rest le population odok chien nikech nini ma wan godo sani en safar tourism to gi the beach emo uso. So ere kaka wanyalo make sure ni safari tourism or wildlife tourism wa improve on gimo wang'iyo ni to wadwaro bedo gi mpango mane manyalo make sure ni le population margi e park o increase and gin secure mondo kik bende ka gimedore kik gikel ma asara ne jopiny. Wado bedo gi program kaka wanya improve gi kuonde ma challenges nitiere ka gin e community ere kaka wanya duoko gi e park mondo park obed safe secure. Ka ochuno ni nyaka wachiel kuonde moko mane plan man godo ni waburo chielo kuonde moko manyalo minimize conflict mar le gi oganda. Mane kwano ma wan godo moko. Mar ariyo ng'ata mabiro limi kokonya yudo proper access mabiro kari to beda challenge. Parks waduto te wa work towards mondo wa improve access. Yore mag park ere kaka wanyalo loso gi wa improve on makata ka ng'ato biro tok ni onyagore sana kuwuothe yie kuro maseche moko geche magibiro go breakdown. Wadwa ni wakete in a way ne ka ng'ato biro to spend very little time e yore go but you spend a lot of time kineno le yie kucho kech the number bro bedo improve. So wadwa improve on infrastructure marwa e parks ma wan go de Kenya kai, creating access, better access makata ka ng'ato biro our roads are very motorable. O kaka maybe biro tikwamo and whatever you waste a lot of your time e gachi. Mano number 2. Number 3 what do we want to make sure ni parks gikuwa manage wan ng'en wa manage park on behalf of the Kenyan community ere kaka wanyalo entice community modak e park mondo gin bende gi appreciate their heritage, national heritage. Kech ng'eny oganda winja to gidhi ere kaka community wa ma Kenya ok no chuno ni nyaka wayud welo ma oko ben wa encourage gi mondo gilim parks wagi makata ki paro malong'o chieng' Saturday no wamiyo jo Kenya te nafas mondo gilim parks waduto te and the turnout was very impressive. Karibu ganda 83,000 no biro mo limo parks duto te gi reserves wa mantie Kenya mono moko chulo making'iyo fees marwa medonjo go de park almost over 24 million Kenya shillings mano chiu nono. Ki translate free entigo into cost as per park fees. Mano nwa amua mondo at least gi appreciate mondo ging'e ni ya park ni margi. Koro ng'ato nyalo plan nikech jomoko winja park ni to poko dhi. Mano is another thing mondo watimo. Ing'e ni awareness mana wacho cha en important sana nikech ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni le ma wan go de piny ni be nyalo miye ohala. Mondo by the end of the day okay live on stipends. To manaka penji mano ok bi kelo kuo mag le mag bungu nikech ng'ato koseng'eyo ni le nyalo miyo ohala nyalo bedo koda siso moro mar mondo mi odhi kata park moro oyud le moro bi okan mondo embedo yud yore mar yuto. En illegal kikano le kionge gi permit. Emomiyo na wacho ni wabiro puonjo ji
mondo gi understand regulations process mane monego bed ni dhi through mondo mi thuolo mondo ibed gi le. Legi koro ibiro ga miji ka luore ni ng'ato bira chiw ranyisi ni an kaka Joyce abiro ne JKWS ang'ise ni yawa agombo mar mondo mi apidha ne kata otoyo moro kata ondiek moro e oda kacha ok omi achiel mar mondo mi adhi apidh kose legi ji bedo ka yudo gi nang'o. Joyce nitie le mok nyami mondo ipidhi kaka liech luore gi kaka puothi chal but nitiere kuonde moko ka ng'ato puothe oyiene inyalo bedo gi puodho ma maybe 10,000 acres 5,000 acres wabiro evaluate to waneno ni to le mane maber kodi to le mane maber safe kodi kech nyaka bende ni seche mwa subject mondo apply for permit ne waoro team mondo tim assessment in gi puodho marom nade in gi ability machal nade unyalo riworu as a team or in iwuon as an individual in capacity mar timo that assessment report mabiro nyiso wania le aina mane maber kodi nikech nitie kuonde moko mantiere kata kaka tortoise pancake tortoise is doing very well e area mag Savo kucho communities modak kuro oriwore giketo koro ing'eni ji oko mondo ne area species miluongo ni pancake tortoise mano based on the environment omiyo omigi permit welo mabiro by the end of the day oyudo ala kanyo maybe ng'ato dwa bedo gi the smallest le miluongo ni dik or impala be in gi puodho manyalo accommodate population mar impala kech wabiro tim assessment ni to komiyi impala gi it will take what space or how long mondo gi grow mondo at least ka welo biro tok ni oyudo le achiel kende so mange evaluation and processes mabiro subject ng'ato but it is an opportunity going forward ma ng'ato ok bi paro ni adhi anegle aus ringo korka yudo ala apana ibiro pango kaka inyalo make sure ni ka in gi space guinea fowls awendo ginigi inyalo pidho gi koro ken le duto te momi opportunity mondo ji opidhi imi based on capacity mari then processes due process itimo to ami license to kose mi yudo nafas nitiere regular evaluation teams wa mantiere across Kenya te nitiere kata ka Kisumu station o Mabei gibiro gi assess progress koro mane mabiro guide wani to begi gitimo maber koso nitie shida wabiro oro expert mondo guide to mane mosebedo kwa timo in other areas koro mane modwa enhance mondo ji obed aware ni leni go ala opogore gi dhinego le mondo us pien rao kata pien nyang kata ringo mar leo nogo ote benano ka jonno magwa chwalo no mathoth ahinya wabo bedo kwa somo gi moko kuom gi bedo ka iduoko achiel kachiel okinyi makawuono kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo anno kwa dong mana gi dakika 5 kende to dhi e yueyo mokwongo captain nyaka sani wangeni un kaka KWS wangeni nitiere ga le moko akia ka bende wantiere kod gi e piny Kenya kae makinde mang'eny wacho ni gin le ma bang' thuolo moko koko rit gi e yo makare to ginyalo bedo extinct matende ne generations mabiro ok nyala neno le makama ang'o mutimo mar mondo mi urit gi e yo makare mondo kik gibeda kod midhiero moro amora kata kik githo to pod gimed nyuolore mondo kata generations mabiro future generation be nong'ega ni leni nitiere to pod entie ok no winjo mbaka ni an wantiere ka kod le makama e Kenya ka to sani koro onge mana dier Joyce nitie le moko mar endangered and threatened it is true ni ginyalo bedo extinct koko ketgi malong'o wan gi le kaka rhino en le ma ji mang'eny dwaro sana madwano timgo ohala mondo giyud pesa haraka so population ma wan godo osebedo ka for quite some times ne dok piny nikech poaching sani I can proudly report ni KWS osebedo on top of issues of law enforcement more contain issues of poaching masani gima wasetimo mondo this population will thrive ne wa set up sanctuaries to sanctuaries ma watimo gi ne waketo gi ei parks to migi maximum protection mondo allow population you grow sani a report ni sani Kenya's high sani wan gi karibu rhino population karibu 2,000 ma wan gi mar black gi white species gimomiyo ma otimore nikech serikal noneno ni koko protect leni to the future generation ok bi bedo gi this population so no migi maximum protection mondo gi grow pole pole ma for the last over 20 years numbers will also grow from a very low level masani we can report confidently population mara karibu 2,000 Kenya kai ma is a bigger population kata within the region of East Africa gimomiyo ma otimore mondo kik wawit lege otimgi across the republic nitie parks moketgie Savos being one of them Meru
Abadeas, Sauli and whatever. Nitiere kaka even Rona antelope, mayudore eruma. There was a time a population in the thote. Koro gimwatimo wasecure the place. Miyogi proper protection, guided by our scientists. Nikech gimwatimo must be science driven. One get researchers, manage. Sani population gi also grow. To grow in a way that now, waburo make sure in the coming years, what they were ketogi areas moko makoro gina bedo free range. To katamano, mangeny sana. To mani gima pro katamar elephants. There was a time poaching nerach sana. We almost lost a big population. Lakini sani, population also grow. We have almost 43,000 across the republic. Census manwatimo machigni, nisoni our population is healthy and growing very well. Gigite oktimre ka onge input mar jopiny, oganda modak but kuma legi ntiere, to bende dwaro ni mondo resource mang'eny otim mondo migi protection malong'o. To magi te watimo through awareness and research guided. Ayadwan wakao yo marwa mokuongo etwak marwa mokuongo chenro mar piny nyakwara Mugia Jwang wakao mana yo madundo gisani ka waduogo etielo mar ariyo kendo mogik mar twak marwa chenro mar piny okinyi makawuono abobedo ka somo moko kuom ote ma uchwalonwa penjo ma intiere godo captain mantiere godo kae ma jalup director mar KWS biro bedo ka duoko gi achiel kachiel kik idhi mabor. Ulikuwa una-expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs. Sikukuwa na hiyo imani nitapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu yani wacha nijaribu. Check ni yako hii, alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu, wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, ndio. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chini mama charusini ako mama chaka ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kungarisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco cream bar soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight powder detergent yellow 1 kg, 360 down to 279. The Bar Herbal toothpaste charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice premium tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol soap original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1,371, meaning utasave 472 shillings. Piga *487*5# na ulipe size ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe size ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. My name is Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game.
I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Avieta. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Wadugo. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar piny okinyi makawuono anyisi ni abobedo kasomo moko kuom ote ma untiere godo. Ote makamago wabedo ka wasomo gi achiel kachiel kendo Captain Kenneth Ochieng, jalup director mar KWS mantiere godo e studio okinyi makawuono, bro bedo ka duoko moko kuom penjo ma untiere godo. Ote makamago adwa nasom gi achiel kachiel kalore ni wadong' kod dakika matin kende twatieko twak marwa. Honorable Byron Akiri wachoni watching live from Mombasa, and greetings to you and to our visitor Captain Kenneth. Wachoni mokuongo, so my question to Captain is this way: how should we interact with these animals when they are around us? Mara riyo, openly when pupils, students and adults are in tour, how are they supposed to be guided by the tour guides to reduce the injuries being brought by wild animals during trips? Aya, mana kinyalo duoko penjo makamano kapok wadhi e ote machielo. Erokamano Joyce, penjo mopenjno. Gima nawacho mokwongo ni kaka mondo ng'ato interact gi wildlife ka wildlife nitie around kama gintiere, the most important thing ni information or communication is very important. One gi department iluongo ni education and awareness department. To department ni emo reach out to school going children, communities, through the chiefs barasas. Mwapuonjo ni kadipo ni le moro amora nitiere kari, or nitie kata suspicion ni le moro nokadho kai. The first thing monego community member team ni o report. Wan gi KWS stations across the republic, almost 152 stations to machiegni gi ji. Wan gi parks mantiere gi national parks gin kamoro amora. Kedak machiegni gi park kata KWS station, gima itimo the best thing ni mondo communicate. Wan gi hotline numbers. Maka information ochupa ni pup, to response will be there immediately. Onge tiende mondo wariti ka le moro nen kantiere i Uganda mo cause damage, kor kiluongo ni naneno le moro kamae ohinyo ng'ato, oro nego ng'ato, oro cause damage. Gima dakwa Uganda niya, wan gi hotline numbers. Kata officers ma in charge mag stations gi te, namba gi iketo ga public, iketo offices. Wa make sure ni name gi ochopo nyaka office chief. Kiyudo information gochne jaduong' gweng'. Mondo information no kik budhi, kochopo to immediately I can assure the public ni response marwa will be very efficient. Mano biro miyo waparo mondo wang'e to leni be en le monego bed kae koso leni nyalo golo threat, ka nyalo cause threat to wagole immediately waduoke kama onego bede. To kotamore to kata inyalo tim way moro amora mondo make sure ni kik ji obed threatened. So that information matemo wacho momiyo wa develop new strategy plan mondo we reach out to the big masses. Ji opuonji ni kik ng'ato riti. Okochuno obed kata mana ondie kaka kata mana thuol. Okonego
ng'ato dhi oni kata thuol. En le ma inyalo bi kech wan gi handlers mag thuol. Ma make ma duoke ei park. Mane gima dakwa oganda. Mar ariyo, e penjo mar kaka onego bed ni jomadongo kaachiel kod nyithindo ka gidhi limo kuonde mopogore opogore kaka tour guide onego bed ni assist gi mar mondo mi oduok piny hinyruok manyalo neno. Hinyruok manyalo neno e parks duto te, parks wa mantie piny kae, ng'eny parks gi ok wuoth gi tielo nikech le wuothe. Mana maybe sanctuaries or like Nairobi wan gi Mall Orphanage, Kisumu wan gi Impala Park, inyalo wuothi. To guide, tour guides ma wan godo ga gin trained tour guides. Monego beni ka group odhi limo iye kanyo, to kapok idonjo, to nego mi proper briefing e gate kapok idonjo. O briefi nikech briefings gi wandiko gi, nitie pamphlets mwachiwo, lakini be wan gi tour guides e gate gi monego beni wuoyo gi team mabiro kanyo. Ng'isi ni there are do's and don'ts monego kik itim kata monego itim ka in e park. Most of the times iyudo ni out of curiosity, ji dwa ni otim gimoko onego bed notimre. In idhi ei park tineno leni machiegni buti, to ng'ato wuok e gari dwa neno bed machiegni. Obviously biro attract leno. Leno can cause a serious damage. Makata can even be fatal. But wa advice guides ni ka ng'ato ok sure kako dhi wuoth e park to kong'eyo mondo kik olal kata oyud breakages, it is always important iwuoth gi gari. KWS provide guiding services. Kendo wachiwo ga guides, whether askari or a civilian guide. Luwore kaka idwaro. So these guides will take you through magi puonji midhi e safari no maonge problem mora mora moyudo. Kech nitie areas moko kaka nawacho e park inyalo ni kuonde moko ndara ok ber, inyalo kwamo. Ng'ato wuok e gari ni odwa ni mondo los gari. To kuonde miwuothe go to leto nitiere. Koro magi gik ma make sure ni at the gate ng'isi gik monego tim gi gik moko onego kik itim. Adwa nasoma ne ote machielo kata penjo machielo ma bende joneno magwa pod nitiere godo kinyi makawuono. Ote makamago wakaw gi achiel kachiel. Victor Munyiri wacho ni penjnwa jatelo ni to wach KWS Scouts mane konyo gi tich to gibro gitero kanye please. Adeno ka penjono ji mang'eny ahinya osepenje wach mar KWS Scouts. Sani bende gintiere kose? KWS Scouts ne en program mar sirikal under the stimulus program. To nokele as a way mondo kony jopiny ndalo mane wan through corona period. Nikech ji nok nya dhi tich, ji nok nya timo gimoro amora, to wan bende kata tijewa maoko ne wan gi challenge. Koro government under stimulus program no introduced this program and it was for a short term period. Sani program ma wan godo niya, bang' kwasendiko askari, mwandiko management trainees go, sirikal sani jatendwa maduong' director general nigi discussion mondo kaber wa improve on our engagement in community mondo numbers ma wan godo bende wa reach out to a bigger mass. That plan mas Scouts wan gi hope ni ka approval otimore inyalo yudo nafas mwa recruit kendo nikech ok wanya bedo kamora amora all the times. But Scouts go nokonyo sana ndalo mano keli nikech corona ji nok dhi e tich. To Scouts ne wa recruit from various places, villages, jok moboda de park. Koro, they were our frontline, first line information providers. Kantiere shida moro, to gibiro gi chiwo information. Jok mano kete areas mag fence mitigation entie kuno. Manitie park kamano kamano. Unfortunately, program ni no ne nigi period mare, time frame mare. Koro kano rumo, ng'eny gi nodok dala, ne pokondiki. But KWS pod nigi plan, we are pushing, ka government to approve, momiyo wa funding, waburo ng'iyo kaka wanyalo recruit kendo. Aya, ote machielo mangwa som mar mondo me Captain oduoka penjo makamaga wacho ni penjo atielo mar ariyo ni wabobedo ka wasomo ote mar mondo me ote makamago minyalo duok to duok achiel kachiel. Maka kumu jone wacho no yaure Joyce an Kirindo Kasgunga Mbeta aneno chenro wach lweny mantiere kind le kod dhano en wach malich ahinya. Kaka wan jok modak machiegni kod nam wawinjo matek ahinya e wach rao to onge okang' ma jo KWS kawo malong'o. Odhi mbele kwacho ni Joyce, an dalawa, kiwuok e dho nam en almost 1 kilometer. Rao ne uwuok nama mobiro nyaka dalawa mochamo puodho te. To onge okang' mane jo KWS okawo. Ji mang'eny rao ketho puothegi to onge okang' ma jogo kawo.
An ne agocho ne jo KWS ma gikona ni gin e yo gibiro narito makane amoka neno to chieng'no rao nowuotho e kor gweng' kendo noketho ne ji puothe mang'eny kabisa. Jogo nokobiro kendo onge okang' mane gikawo. Otieko wacho ni rao sani en kisrana kuondegi mang'eny to jo KWS kobiro to gibuogo mana rao tok negi. Kinegi neg rao to mano rao osenego dhano. Ang'o ma diwache kotudore kod mana gwacho ni jo KWS onego range kaka gikonyo jopiny e yor rao. Rao konyo government to konya jopiny. Mano Makakumu Junior. Erokamano Joyce, e penjo ma Makakumu Junior penjo. En adier ni rao osebedo shida sana e areas mag dho nam. Ma kata kilomita achiel be potin rao nyalo dhi kata mana kilomita 5 kaluwore gi kako wuok e dho nam. To gima temo wacho na adwa goyo mos sana ne Makakumu mar wacho ni ripodegi nochiw to KWS kobiro oro kawo time kobiro to gi kaka bende ni ka gibiro to giriembo mana rao. Atimo mos sana gi gima otimore no. Emomiyo strategic plan manywa launch ni wa factor in issues ripode mwasebedo kwa yudo kaka achiel kuom wayudo nogone. Temo adwa ni wa improve on mondo at least wananchi bendo bedgi a different thinking kaka performance mar KWS. Wadwa no bed a high performance organization. To gima wanyadhi timo momiyo issues mobedo resgi wanyalo overcome them. Number 1, sheria mar le ok en mana ni nyaka ineg le kokelo shida mora mora. Emomiyo na wacho ni kadiponi ng'ato neno adier ni area ni mae le nigi akili moni kamoluono emondo no lu ndalo duto te. Nikech mane moneno ni en safe to gisekiwa mondo chopi. That is the area makinyalo ng'iswa kuma yud report chon. Kech leo kuga chabla. Kama koro wang'eni ma hotspot area. Mae kama luoga. Wanyalo position askache kuondego. To nego le bok priority mar dhano kata mar sirikal. Gima wadwaro ni mondo watim to ere kaka wanyalo prevent mondo kik negi kapok ochopo okos effect mar puodho oro nego ng'ato. Kwa yudo information kama position askari kanyo obviously obro prevent mondo kik gichop kama intie. To emomiyo na wacho ni mokwongo ni wadwa bedo gi a collaborative approach. Wa engage community, wa engage other partners mabe operate this area. Ere kaka wanyalo zoea mondo ng'ato kik odhi opure dho nam. Kata kamano puothe to ere kaka wanyalo improve wach mar puro mosekiwa puothe ni mara ok donje. To wananchi ere kaka koro ginya bedo protected mondo kik ng'ato bed at risk ni onyalo romo gi le mohinyre. Kama pi ochuno ni nyaka ji dhi om pi e nam. Ere kaka onyalo kelo pi machiegni goganda kwariwore gi other agencies mondo koro wach mar dhi e nam no wa reduce the level of risk ne oganda. KWS watwaro mondo watim a lot of engagement goganda. Mondo this information kikwabed in a scenario majo oganda complain. Emomiyo no recruit askari. Mondo presence marwa obed mang'eny kuonde ma oganda mayudo shida no nitiere. So then a lot of our population more recruit sani wabro deploy gi in areas ma wan gi so much of human wildlife conflict. Kich mane threats sani ma wan godo e ndalo masani. Koro wabro make sure we've done an analysis across mwang'eyo the areas ma require a lot of our presence. Mondo deployment or team. Sani wado improve even on technology. Momi na wacho ni that communication obed efficient. Even in equipments, geche, sani wan gi geche manyien, wado no deploy areas ailage. Nye sirikal okonyo ma kata wan sani KWS no wang'iewo geche 100. These 100 vehicles wado no distribute gi e hotspot areas kamano. Mondo ng'ato kik wach ni gari no dhi tich kamoro ok nya chopo. Oro chopo e samo leo. Ka already asara osebedo. Aya, ote machielo majoneno magwa podi chwalo no kinyi makawuono kata penjo majoneno magwa podi nitiere goda wacho ni ote thoth ahinya. Thuolo ma nitiere godo matin kata kamano ibo bed ka idwoko gi achiel kachiel. Janeno moro kongiso nyinge wacho ka ni most KWS Rangers are so depressed. Mokwongo wacho ni recently all uniformed officers received their pay rise while on the side of KWS Rangers they are yet to receive it as instructed by the president. Mano wach mar Meto Marosara.
Odhi mbele kowacho ni there is this allowance ma iluongo kanyo ni risk allowance which KWS Rangers and National Police Service NPS were receiving the same amount across the board. Odhi mbele kowacho ni but sadly when it was increased to the National Police Service almost 10 years ago, KWS Rangers are yet to receive it despite the complaints about it to the organization. Okay, to kanyo kwan moro ni jo NPS yudo around 5,000 yaka 9,000 Rangers to pod yudo 5,000. Owacho kanyo ni machielo ni stagnation is also a problem. Some are promoted on the basis of who you know or what you have behind the curtain, sometimes in a tribal manner. Ochako penjo kanyo ni after a ranger reaches a maximum salary mano mara 32,000, there is no increase unless he or she is promoted to the next rank, and if they raise the concern about it as rangers, the song that is sung to them by top leadership is about SRC. We are still waiting for the SRC year in, year out, while with them, the top management, they have structured their post in that they can't stay in the same rank for more than 3 years. The only best thing that the organization has done, and there isn't any complaint in which go medical care, that's the best. All these challenges above could also be in a way contributing to some of the problems faced because there is a lot of stress amongst the rangers. Iwinjo kanyo penjo majaneno marwa penjo chwalo penjo kanyo imeto maro sara mar KWS Rangers weche go mago menda mabalang kata allowance ka chiel kod choro ji engas mar lemo mamalo. Joyce, ado wacho ni niya KWS is a uniform and disciplined force. And matters presidential directive is not an issue mwanya discuss kai. We are guided by certain guidelines, rules and regulations. KWS is a parastatal. This issue mar risk allowance maogi wacho ni kata ani chula. To kinya wacho ni President Nyogolo or ker mar piny wacho ni jogo 5,000 to jok machielo go 9,000. Nitiere processes ma must be carried out. Ni to kano chula 5,000 to jomoko gi omedo chula 9,000. Procedure mane manoti godo mondo migi. Okena blanket approval ngata ko wach ni kinyu mi ji 2,000 to be un gi capacity mar chulo pesa no. Nyaka wadhi through the due process mo bed guided by our guidelines mar salaries korika bedo roll out. Yes, no mi 5,000. Ok wanyalo wacho ni nikech ne kero wacho no mi ji 9,000 wan be mondo miwa. KWS internal process demand if the revenue you generate a pesa michakimiyo wa back to support our operations and even salaries. So, kawan gi pesa no, the process will demand ni mondo wandik barua for approval. Those engagements are ongoing. Matters promotion, KWS nigi a structure, and this structure are reviewed every now and then. In fact, the current structure was reviewed just a few years ago. Everybody obedo moved and the gaps obedo filled. And they are done competitively through a board, a staff promotional board. Maonge issue morning ato is done for biasly. Onge gima kamano. Kata wichego maga kweda mag dhoudi. Onge akweda mag dhoudi. KWS nigi process through a human resource system mag give out diversity on ethnic balance. Ing'iyo makata sani ki request for the data. Ibiro mi nito kata even one of the marginalized community in this republic or bedo factored in on matters of promotion. Ngato ka ngato mi opportunity, we have a process, an elaborate process. Ma make sure ni it is factored in. Onge promotion mi nyalo mi ni maybe jodhot makamai o mi kamai mangeny jodhot makamai. That balance has to be done through the guidelines mar human resource manual. Mawa we have those instruments to guide on promotions, to guide on transfers, to guide on even employment.
they are there and they are reviewed regularly. Aya, adwa nasomo te machielo wadong kod dakika boro kende to atieko twak mar okinyi makawuono agasom gima mapiyo piyo. Captain Kenneth bende biro duoko gima piyo piyo mar mondo mi kik wawe penjo mar ng'ata oko. Habat Orenga wacho na winji malera ka an Waundo Gemba Woda. Apenjo ni ang'o momiyo ka raw chendo to KWS obiro ma onego raw no to gikao odhi mbele gikao ringo almost half. To jogweng ma osechandore giweyo negi less than nus. Be en kare mondo gikaw ringo. Ero janno moro complain kanyo. Nikech ang'e ni kinde mang'eny kata ka jopiny monego raw to ilaro ga raw no mapiyo piyo kendo ahinya. Gima timore Joyce ni chik mar le ok onyisowa mondo oro miyowa thuolo mondo cham raw. Oro cham le moro amora. Nikech legi nigi tuoche moro ma kichamo ka daktari okopimo to it can be a serious disaster. So most of the cases kara onegi kata le mora mora, first priority onego benia vet doctor nitiere mondo pim gima diponi onego raoni. Or seche maraoni owuok oko inyalo yudo ni raoni ok dwa bede pi nikech en gi injuries ne gi dhao. Injuries ni miyo raoni all the times owuok oko. Emomiyo na wacho ni eri kaka wanyalo prevent raoni mondo kik cause damage. Wa relocate or translocate somewhere else. To bedo treated injury ma en godo no. Koro injury ni it might be an infection ma has a serious effect ka dhano chamo. Nitie tuoche moko ma nyalo oka out of chamole. Sheria marwa dwaro ni kuneg raw. Raw no nego wang. O wang le mora mora onego wang mondo oganda kik yud thuolo mar chamo leno. Unless a piece of cow for forensic analysis mondo dhi ong'i ni to tuo mane en godo or gimane mane nyalo bedo godo momiyo osiko wuok oko okos damage. Maybe out of territorial fight nam emomiyo en oko. So wach mar ni onego beni raw mi oganda mondo cham konegi. It's neither here nor there. Aya, ageno ni janno wano winjo duoko de yo makare. Ote machielo, kapok watiego twak mar okinyi makawuono, mano ote mar Victor Munyiri, kata kamano mano ne wasesomo, kendo janeno Captain nose duoko penjo no e yo makare. Ruth Nyathi Ochieng wacho na dira makende to le ketho mwandu dhano kendo gisekelo lal matamra gi nono ne jopiny. Ong'isa ka ni Joyce penj na wendo penjogi. Mokwongo, wacho ni ang'o momiyo ka le onego dhano to koluongi gi to ok gichop piyo kendo seche moko gibiro to onge gima gitimoe. To ka jo KWS owinjo ni dhano onego le to gichopo immediately kendo gikawo hatua. Dibed ni givalue le moloyo dhano kose mogik. Bende oyiene ng'ato gedo machiegni gi kuma le odake. To ka le emodak e lope kama owinjo ogedie kanyo ikonyo nade. Mogik gino kenge mage ma KWS owinjo kaw kata osekao mar geng'o midhiero binago. Aluo twak kanu moja enako. Mano Ruth Nyathi Ochieng. Erokamano Joyce gi penjo ma Ruth owacho nogono. En mos sana ka Ruth wacho ni en adier ni ka le onego ng'ato to response ma KWS and very swift. Mopogore ka diponi ka ng'ato nego le to KWS biro immediately. En makosa sana. Kech ngima mar dhano ng'ato ok nyal despise. To onge ng'ama demoro ka le onego ng'ato to take time mondo bi. Emomiyo na wacho ni strategic plan wane dwani mondo wakony jopiny mondo wamigi ideas. Ni kapok le onego ng'ato ang'o monego timre. Mondo kik ng'ato wach ni leno nego ng'ato ubudho sana kapok ubiro koro to kadiponi no wanego le to ktie kata dakika 2 wasechopo. Narrative no wadwa ni mondo wagol mondo at least jopiny ong'e ni wavalu ngima dhano. Ngima dhano is very important mopogore kata mar le. To madwa wacho mogik ne ok inya dak kama le ntiere. But kamidake ka le ntiere ka wan gi information wanyalo konyo kaka wagol loeno wagol ka en a threat ne in watere kama onego bede i park. To min bende nyalo dwaro mondo bed gi leni mondo yud kaka nya yudo ohala e leni. Ki apply for a permit mi wacho ni anto an gi gine kai gi le moro kai. Leni ok umiya thuolo mondo arite
mondo amba ayud ohala ka ji biro nene to ayud gimoro matin. Inyalo timo application no moa ng'i the due process moa mi permit. Mano timore kendo osetimore mang'eny. So ok dwaher mondo ng'ato dhi odak kama le obete. A national park is a restricted or protected area. Mabe kuyudi kuro to en makosa. But le to nyalo dak kari to kidwaro dak godo to wanyalo discuss kaka wanyalo mi permit mondo dak godo. But the ideal situation onego bed ni kineno timiwa information to wagolo le ni waduoke odhi odak kama onego bed no dage. Ka watieko nitiere janeno moro ka ng'isa ni Joyce Penyna jatelo wach Onger sani bende en chandruok maduong' ahinya. Onger sani ng'enya kendo donjo nyaka e udi macham chiemo te. Wan kata kiwuok matin to onger nyaka iyud kosepong'o dala. Ere kaka ginyalo biro golo ong'eche gi please. Nikech wantiere kod kumoro Kisumu. Ang'e ni Akengle manitiere kaunti ma Kisumu bende jogo ja thoro ywak. Kotudore kod onger. Makinde mang'eny kopogore kod ketho puothegi moko donjo nyaka e udi. Adira bacham chiemo. Onger tikonyo nang'o mana mapiyo piyo kwatieko. Erokamano Joyce, en adier gima jawinjo no wacho. Onger en shida mabe ok en ma shida kata Kisumu koro en shida kamoro amora. Gisemedore e dak margi to koro chuno ni kuonde monego bene giyude chiembgi. Effect mar climate change otimo makoro gidhi manyo chiemo oko. Emwatemo sana mana wacho no improve park mondo leo bed kuma onego bede dhano bed kama onego gibede. So there's a lot of things mwatimo ma program elaborate one more come up with kaka wanya retain gi kucho. Why improve on those habitats mondo at least gibed conducive. Kuonde ma are degraded we are working on kaka ginya regenerate mondo giyuda conducive environment or habitat mondo retain gi park ki gidhi kuma oganda nitiere. And a lot more we are working with the communities kech mara mingi legi kine wuogi to nitie shida kamoro ka en wach mar pi momiyo giwuogi dhi manyo chiemo gi pi oko. That's what we are working on a parks mondo make sure ni they have available adequate resources chiembgi e yie kuchocho mondo jopiny odag masefo. Wach ni mogik captain kotudore koda lwenja le gi dhano kaachiel koda strategic plan makoro sani wacho ni biro bedo ka konya ahinya e tieko kata kedo gi lwenja le gi dhano kaachiel kod bero lwasi mag le duto mantiere bungu e pacho kae. Wach mogik madawache ni oganda modak machiegni kama le nitiere wadwaro make sure ni wabed gi a good working relationship. Ing'eni jirani ni ok inyal riembo. Jirani ni kiyudo kama intiere nyaka strike a balance, harmonized balance ma udak together e kwe. Mane gima wadwatemo mondo wa make sure ni oganda modak machiegni watiyo kodgi kanyakla wa make sure ni gin bende gin part of decision making e areas ma le odake. Mondo benefits manyalo wuok kuom wach mar le ni gin the first face monego beni yudo benefits. So agenda ma wan godo a strategic plan ni ma ok en cast on stone. Within the next 5 years en gima bedo reviewed regularly. Maybe after 1 year kaka no roll out waburo review mondo wane ane to are we doing our best, what is it that we need to improve on. Koro waburo make sure ni wa engage oganda modak machiegni mondo ka nitie kamoro ma wuodho ni ok wuotho malongo to wabet gi situation manyalo reflect on kaka wase perform mondo wa improve on that. Erokamano ahinya Captain Kenneth Ochieng, mano jalup director mar KWS kuom kothulu mar okinyi makawuono mar mondo mi bi watwa kod Nyakwaramogi Ajwang tudore koda lwenj le gi dhano. Nyakwaramogi Ajwang in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochope giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny Okinyi makawuono. Mana kaka iwinjo kaka Captain owacho, kapo ni nitiere kod puodho moro maduong' to ifil ni nyalo rito le kanyo, inyalo chwalo kwayo mari ne KWS ibo bed ka imi moko kuom le mano ka gisetimo assessment moromo ka inyalo bedo kod puodho moromo rito le mopogore opogore to in bende kokale mano inyalo yudo yuto mari mapile ka pile. Omiyo inyalo go ane kwano mar mondo mi ne ka intiere kod puodho moromo pidho le kata oyo mondo yud yuto mari. Yiena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi sani chenro mabiro bang' mae en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Kik idhi mabor. Erokamano.
mine mageni engi mana Nyajatuong nyatijo sakwa Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Gin mine makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nie telo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Oyaore kendo machiegni e chendo machielo mar tedo gi chiemo mana kaka yude Ramogi TV tich adek juma ka juma. Okinyi makawuono wadwa ni mondo walosa chiemo no mabende ber koda nyithindo. Ngene nyithindo matindo thothne gero yiero chiemo kabisa to wadwa ni mondo tedo gi okinyi makawuono. Jatedo marwa en Tracy Oyaore. Ichiemo maber? Achiemo maber. Mana inyalo yawo jo neno yinsgi ni Tracy en nga onyakure gik makamago. Nyinga Yiero tedo. Itime kaka gimihero koso koro itime mondo kelni ni gimoro matin. An gotel Kisumu kae. Koro atime kaka gima kelo na pesa be. Mano ber. Erokamano ahinya Nyaugenya Masiro Katieno Ligega. Erokamano ahinya. Koro kawuono jok mapenjo kan to Ugenya ni kanye? Wantiere kode chiro ni matide gi chiemo. Tracy aneno ka mesa wakendi bende opang gik moko so wacho ni watedo chiemo ma wanyalo miyo nyithindo nyathi ok bitha gi chame. En chiemo mane? Watedo chuny kod waru monywasi. Mana rabuon monywasi. Ang'o miyo chiemo ariyogo? Rabuon en chiemo ma nyithindo hero kendo yot miyogi. Alafu chuny to en chiemo ma nigi nutrients mang'eny kuom nyathi. Kato koro